Mana kamano nyakoro mgajwang tarik abich dwe mar 9 higani mar 2020 odiochieng' ono ma oganda jo Kenya rito gi siso ng'eto ma ibiro gol kod mamalo ma Supreme Court wach mar bura mag sebedo ka giyalo mar kwedo duoko mane olandi kod IEBC mar komaten piny Kenya. Kaka pile nyakoro mgajwang kwaro kin machiegni chino makaka wanene ka bende kaka pile wabro gomba ka weche bura mamulo ngima oganda jo Kanyanam. Mokwongo tik en kao thuolo mar goniero kamano mar kao kinde mar neno tipo mar Ramogi TV kanyakla kod winjo Ramogi Radio e chenro bende fono weche mamulo ngimani. Erokamano ne jowinjo te mag Ramogi Radio kuom dhial musebedo ko dhialo wago kuom chung musebedo ko chung kodwa higni 19 duto wasingo mar bedo kodu kendo wuotho kodwa achiel kachiel yore mag miyo puonj mor kod bedo gi ng'eyo. Kaka wanene chakro kinyi makawuono nyinga Victor Tino makajo makaka pile aonge okan kenda an kod yawuot luo ariyo mawigi timo jere kod nyaluo mawigi timo jere mabende biro konyowa fono weche makawuono. Charles oyawore kendo machiegni. Oyawore nya Victor, erokamano. Happy birthday. Happy birthday ne nyakalondo mar Ramogi. Ramogi ng'eni sani jahigni 19 en gima ber mokalo. Ng'eni ang'iso ga nyithindo matindo ni kik gibed garaka mar nyuol. Na Ramogi ochopo higni 18 bedo adult koko nyuolo Ramogi TV. No korikni kapodo nyathi matin. Erokamano ahinya ne jowinjo mag Ramogi Radio mosebedo kodwa higni 19. Erokamano ne janeno gi jawinjo man kodwa kinyi makawuono. Erokamano ahinya. Erokamano ne joma ne oguro mise ma onen Ramogi ogure nyaka sani. Agao Patrobas geni nyasa oketinye kama. Nitie wuoyi moro ma wich wil ga go pile. Ing'eni jatend Radio Ramogi mokwongo tik miluongo ni Antonio Konji. Ji mang'eny ok ong'ega. Kaachiel gi kweth mane gitiyogo. Kata kamano mana kaka iwacho mosenindo Agao Patrobas, mosenindo Ben Oluocho Kelo, mosenindo Boni Bokelo, Wuod Kano Masogo, wiwuok nyal wilgo. Wiwuok nyal wil gi Dada Nyongoche, Mama Elizabeth Omolo, Sela Imba, Doris Janet Okumu, Muguyo Jakamolo giri. Morris Wera Nyako Nyango. Mary Wera Nyako Nyango. Gi thoth mokalo. To maduong' moloyo en Nyasaye mane omiyo gi rieko gi teko gi sinani mar keto mise motegno. Kaachiel gi jok mabende nitie sani mabende osetaye mokayo kodeka. Ing'eni Waswahili wacho gani kuzaa si kazi. Kazi ni kulea mwana. Erokamano. Some of the adolescents kanyo chendo wiye ruomore mapok odwaro yudi. Erokamano ahinya. Maber ni gima rach ni michago do Juma. Maber na Victor en milome mane waneno kowuok kuom ji ariyo ma wang'e ahinya e Kenya kasani. Migosi William Ruto to gi Migosi Raila Odinga odichieng' manyoro ka gikwayo oganda mondo ket kwe e Kenya kendo gikwayo johera magi mondo mi oket kwe kendo giwacho ni giikore mar rwako duoko mabiro wuok e doho mar Supreme kawuono ni. Mana paro ni en gima ber mokalo kendo makoro miyo adwa penjo jahera mar achiel kuom ji ariyo gi maparo kata chano mar kelo tulo ni to koro da kelo tulo ne ng'a kawuon wach wuon Kisera mosewacho ni aikora mar rwako duoko kendo akwayo kwe. Mana pani e gima ber moloyo ote mane jotelo ariyo gi ochiwo. Mapek maneno Victor jumachiel mosekalo asebedo ka romo gi ji mopogore wawuoye simu wago mbaka. Nitiere chuny motho. A spirit of hopelessness kuom ji mang'eny. Injo ka ji mang'eny miwuoyo go koni gi koni. Gineno mani ka doho mar Supreme ok ong'ade kaka dware tan koro mara orumo. Aparo ni mae wach matek mokalo. Gima wigi wilgo en ni mae kok ong'ade kaka ne dwaro to biro mana bedo chwanyruok mar tielo kong'iso ni wuoth orumo. Gima nyaka wang'e kendo nyaka wayiere Victor en ni doho nyaka ng'ada achiel kuom weche ariyo. Yiero ne ni kare William Ruto isidho kaka jatend piny Kenya mar 5 kata yiero nok ni kare ji dokie yiero bang' ndalo 60. Achiel kuom gik moko ariyogo ema biro wuokie. Koro apani ji nyaka ikai ka pachgi chon. Kendo kae kama koro aparo go ng'ato ni Thomas Edison madabed ni ngima sani kawuono do higni 168. Nitiere weche ariyo manowacho. Nowacho ni our greatest weakness lies in giving up. The most certain way to succeed is to always try one more time. Rem maduong' mogik ma wan go kaka oganda dhano en nikech chunywa tho.
kato dhi nyime kowacho ni yo ma in go gadieri mar yudo gimidwaro en kisiki temo kata kotami. Kato chako wacho ni just because something does not do what you planned it to do doesn't mean it is useless. Ni bedo ni gimoro kotimo ni gima ne chano mondo timni okongiso ni gino onge tich. Iwinjo? Ni bedo ni kwero tur kidhi e puodho kigoe lak mokwongo okongiso ni kwer no rach. Inyalo kongo log kwer tidhi nyime gi pur mike michiem mi us cham mi yud pesa. Oswa moro wacho ni samiti dok kuon samidwale maber cha goloth kuon konjika mwiko sio mwisho kupika ugali. Kamano ero kama nenya Rosie wach mandalo to kawoni pacho dogo ni ke sebudho ne kata na sepe jodia mogik mane wan kana karang'o pano sebudha inya to kono mana Nyasaye ero kamani ngeni samoro mo machako neno kama to chumna ni Nyasaye nitie ji mang'eny moko neno dichiengni to nitiere ji mang'eny mantiere osiptal kata nigi gik mang'eny mathagogi to ma wan wachiwo kendo wabiro watwak kendo wadwano winjre gi nyikwa Ramogi en gima duong' kabisa. Ero kamano ang'eni sebedo kiloche mang'eny maber nigi marach ni opogore kod ngima Nyasaye omiwa nono ni amba paro mana ni en kama Charles nitiere ni oganda kwa gimondo gibed gi kwe. Ing'eni kawuono en chieng' maduong' kabisa e historia mar jo Kenya. Wasebet kwa dhire wach mar demokrasia ni to iwacho ni kawuono democracy is on trial. Koro kawuono ni to en duoko mar doho dhi bedo ma kaka jopiny nene koso dhi bedo kaka doho nene. Kora paro ni mane gima ji rito te kawuono mondo wane ni to wabro chako wuotho nade. Kech kanchi nene doho ne nitie weche mang'eny manowuok. Tiwacho ni sasa mwadhi e doho wadwa ni mondo waket demokrasi wa mondo odhi mbele mondo owuok kuma entiere mondo song mbele. Kora paro ni mane gima warito kabisa. To mano komora nyaka ni neno ndalo mokadho ariyo aparo na ariyo gi ni neno kantiere kuonde moko makoth ochwe kabisa ma ji owito ngimagi owito property magi koro mage jok ma wang'iyo ta inya en yo Rift Valley kocha kuma koth osebet kachwe. To kendo be ni neno gima ncho timre Laikipia weekend mane nitiere ni kuma be ne goruok nitiere jok moko ne owito ngimagi. Kora naparo ni magi gik ma ono kotimo ang'owa mano komora. To maduong' kabisa ten kaka waserito kwe nyaka nche wago kura. Kendo pod wadhi rito kwe kata ka doho owacho duoko nema kata okomori kaka japiny to nyaka koro wakawe nikech gima duong' en kwe. Victor ing'eni kamoro abiro chalo thum mosego ahinya mabe koro onge mitne. Ting'eni gwenge ma Marigat king'iyo to onge yien. Nitie ma kuthe ma chiko. An pod ang'iso ma ji ni pidhuru yien. Nono to gini bro muomowa. Nikech koth mane chwe Marigat no report mwayudo ni gwenge ma Nandi Hills be no chwe to Nandi Hills nitie yien. No kiwinjo ka pio muomo ji. No tamo mana ji dhi e tije gi mapile. To kamoro kaka Marigat ma ji notong'o yien motieko te owang'o maka. To koro omuomo ma koro ponga ore opongo chirni oywe nyaka lode gi gik miuse chirni. Wapidhuru yien jokama. Onge lal miyudo e pidho yien. Ero kamano. Ikelo mana ber ne alwora marwa. Ero kamano nya. John Riaga bende ni kodwa ka. John Riaga oyawore ka in e county ma Kisumu. Oyawore ahinya VOJ. County ma Kisumu, boma ma Kisumu wachiewo maber. Kendo aneno ka piny ler ji chapni koni gi koni. Ranyisi ni jodak e boma ni ma Kisumu osewuok oko. Akomos makende bende ne Nyaurioma moselal nwa kinde mathoth. Ang'eno wuotho mang'eny oko kaka commissioner. Ka achiel kod Charles Odhiambo. Amor ka neno wuodo kinyi makawuono. Ero kamano ahinya. John Riaga mana ka wan kodi kanyo podi Kisumu County kanyo. Kingiswa ni to ang'eni nitie weche mathoth misebedo kiluwo. Achiel minyalo wacho ni ber ni to kod achiel minyalo wacho ni okosebedo ni maber. Achak gi ma kamoro ne bet oramo chunya ang'eni ng'e wach ni osiepwa kendo jafwambo achiel kuom mano wito jaode mane kinde mane odhi konyore
to gimomiyo awacho wach ni en ni osechopo sama koro aparo ni kaka oganda onego bed ni wang'iyo ane ni to child bearing kech mon mang'eny osewito ngimagi kadhi mondo gikel ngima en gima lit ahinya to samora wacho kaka jafwambo bende matimo weche mag ngima kaka science kata health journalist aparo ni onego wadoga ne chien mondo wang'iya ne to mbaka ni wanyalo goye e yo mane ma wanyalo initiate kodo debate mondo ji ogo mbaka ni mondo mi wang'i ni kelo ngima en gima ber ne ji duto to ka ng'ato nyalo wito ngima ne kokelo ngima en wach ma samoro lit koro ageno ni mbaka ma wanyalo goyo kodwa kuomwa kaka jofwambo mang'iyo weche mag ngima bende wanyalo goye mondo mi joma timo policy gik mitimo kuonde machalo kamago mondo bende ochike itgi mondo wang'e to wanyalo konyore nade. Wach mane omora en ni kane wang'iyo doho na neno ka okinde matindo kata madito ma ikgi pod tindo nonyiedhore oko kendo ne giwuok oko ayanga ka gi prosecute cases magi e yo mane aparo ni ber ahinya. Thothwa wang'iyo go kinde ma ikgi koro niang' Feroz Orengo gini Githu Muigai gini to nyo waneno ka okinde matindo kendo nyowuok oko kendo ne yalo cases gi e yo maber ahinya ma umora nikech nyiso ni jomatindo wuok oko kuonde ma gintiere wanyalo mana jiwore ni kumoro amora ma intie ing'ama tin ti mana matek tiji ema biro goli oko to mos wabiro kawo jomatindo biro kawo kinde kata nafas monego bed ni gikawo sama piny dhi mbele. Erokamano nya John Riaga kuom yawonwa chenro kanyakla kod jowetewa e studio kanyakla Mgajwang kaka jowetewa osejiwo en mana kwayo ni ng'eto mar doho moro amora en gi kore ariyo kaka Charles osetemo dimbe kacha ochalo pesa ma kore ariyo nyalo dok kor kaka ni parono kata nyalo dhi ataro kaka ni parono to waduto nyakwa yiere gi duoko moro amora ma bende biro wuok nikech wekisero osewacho ni gibiro yie gi kit duoko ma doho biro golo koro kwe makende kang'iyo tuta handle mar judiciary ma pacho ka giwacho ni gibiro golo sa ma bende wach mogik no ibiro wache do kawuono e kinde ma jo Kenya rito gi siso Nyakwar Mgajwang. Opogore kod mano Charles John kachiel kod Roslyn kachako mana kodi e bwo katiba manyien ma ok en bura mokwongo madoni ne ng'ado kata ne winjo kawalto ng'eto mar adek ni ma doko mar adek mana nyaka no bed katiba marwa manyien 2013 to okang'eyo ni to en fweny mane ma ini wuon kaka jafwambo gi keyo nyi neno e kinde ma koro ni iwinjo bura ni hearing stage ni e case manyope jo mokalo ni ing'ene VOJ weche osebedo mang'eny osewacho mang'eny kani neno higa mar 2013 be kane wadhi e doho apani mane case mokwongo mane doho winjo e katiba manyien kandalogo ne en bench mar Willy Mutunga masani no oseretire kendo higa mar 2017 kendo ne wachako Raila nochako dhi e doho ma e mokwongo mane doho oloko duoko mar yiero ma 2017 mano duok ji kendo e yiero miwacho aparo ni nobedo history nikech iwacho ni Africa aparo ni en mano kwongo to kata piny mzima aparo ni en mar ariyo mabe bang'e ni neno ka Malawi be notimo ang'o noluwo mano mogine moloko margi sani koro wan e doho mar adek to king'iyo lokruok mar doho gi mokwongo chane Willy Mutunga emane otelo ne doho mar Supreme Court kane wadhi mar 2017 ne wan gi David Maraga emane otelo sani koro wan gi Lady Justice Martha Koome koro gik mane neno kanowuok kaka doho ma 2017 ni neno kane nitie gima ne giduoko ni ne nitiere irregularities and illegalities manyiso ni nok gidhi e kwano mar ng'ama noyombo noyudadi ne ging'iyo ni to kura nogo nang'o chenro ne notim nang'o to be notime gi dwach chik koso notime atima kaka jo matimo kura jo IBC notimo wang'ni kane Raila odok e doho nitie weche manowuok achiel kuom gi ne en pogruok mar commissioners mag IBC
mapok notimore kata moro cha kane nitiere duoko mane ji odhi e doho to jogi nodong kane achiel ne gidhi gipogre ka doho setimo ang'o koseloko kura ma 2017 e ka ng'eny gi nowuok to mae ni neno ka mana dakika matin ma basto chairman mar IBC ne chiwo duoko mar yiero to commissioners 4 ogolre oko wacho ni kura ni wan ok warwako gimidhi som watimo maber to kochopo kama kori some to duoko misomono ok warwako nikech ok wane ka en gima o reflect gima jo Kenya timo ang'o owacho koro mano penjo mokwongo. Penjo mar ariyo en ni wadok kende penjo mipenjo ni 50+1 king'iyo chenro mar chik article 138 mani winjo ka gisiko ka giwuoye 138(3)(c) to kata 138 no kisomo te nyaka idhi 10 tiyudo ka ochano kako nego beni ing'iyo duoko mar kura kapoko owachi ni ng'amo timo ang'owa moyombo kapoko oland jaloyo koro winjo ka kanyo bene giwacho ni kineno kura manogo to kigoyo kako nego beni chik dwaro ni mondo goye to onge achiel kuom jok manochung' ji 4 manochung' gi manoyudo 50+1 koro mano be doho nyaka ng'e ni to ka gigo kwan be ne jogo yudo 50+1 mar ariyo ne en wach mar rejected votes kura manogo to kogo minyalo kwan mane ji aparo no okogo maber e kalatas mar go kura koro ma be penjo mani penjo ni to rejected votes gi ikwano gi kositimo ang'owa igologi mondo ng'ini the total votes nikech naneno ka weche mane wuok ni yani ji adi mane Kimskit machine mane capture details mag ji cha ji adi mane Kimskit otimo ang'owa o capture to ji adi manokodhi e Kimskit manokoyudi manodhi manyo bene wachno ntiere ni to beno riwgi to koriwgi ming'iyo ng'amoyombo gi ng'ama chielo be giyudo 50+1 itemo wacho ni dholiech luongo ni mokwongo cha mar Maraga cha ne en qualitative moro ni nitiere elements mag quantitative kwan okay to machielo kendo mana neno be kane giwuoye ahinya en koro technology ni to bene en full proof manyiso ni forms manoketi e portal manor Nairobi mane kore kwano koni to bene gin form 34As mane jo pinyogo kura mokwane polling station magiwinjre ni mae kura manitiere mitimo ang'owa mioro Nairobi nikech kani neno lawyers mane ochung' ne Raila Odinga ne giwacho ni kineno forms go ne nitiere mane kikete e machine mondo bi Nairobi tiwilogi iloko koro kura mabiro ok en ma jo timo ang'owa ma jo Kenya ogo kuchocho koro mabiro pogre kendo ne nitiere gima mabene giwacho ni king'iyo kura manobiro no nitie moko mabene omama mane Raila Odinga yudo to omae omi William Ruto koro manyiso ni mano notimo ang'owa oduoko kura ne be ang'owa chien koro magi gik mane gitemo ng'iyo ni kata machine no kaka nioro kura go no ken kaka ne jo piny dwaro kendo kaka chik dwaro ni neno ka nying jo Venezuela ilongo nango Jose Camargo Castellillo ni neno ka nyinge no wuok kanyo nikech nitie form achiel mane kineno Julie Soweto no kete court mondo jodoho mondo ne ni neno ka ne nitie malo kachacha gi nying Castellillo mane gipenjo ni to mabe ng'ama nogo kura kosene manotimo ang'owa ene manomiyowa ng'ama dhi bedo president jo Kenya kaka notimo ang'owa nogo kura koro yudo ka magi e gik manobiro ahinya e mbele mar doho to mogik mang'eny ji wuoye ten ni to chik omiyo chairman mar IBC teko marom nade nikech kanyo be ni wacho ni chairman mar IBC ne nigi teko ma gimoro amora en manotimo nade ene manong'iyo kaka kura donjo ene manotimo gimoro amora to commissioners moko go to nomi tije mathiso moko imiyogi security moko imiyogi kaka ging'iyo kaka ji madho chae kama ji bete kaka gidonjo to chairman owuon emane yudo ang'owa duokogi kendo ene manokwan koro paro ni magi gik ma ahinya doho dhi ng'iyo. Erokamano. Charles Karol ne chako twak kawuono nowacho ne demokrasia marwa tegno kendo maende en
tem ng'eto makawuono en tem maduong' kada en piny maduong' ne demokrasia mar piny Kenya ka chal ka gima 2017 ng'eto cha IBC ne temo timo kinda mar dino fuok manoneno fwenye mage manye neno e kinde mane winjo bura ni hie manyalo konyo tego demokrasia mar piny Kenya kaka jafwambo. Gik manyalo konyo en adier ni demokrasia mar Kenya medo tegno ahinya to tok katiba ma higa 2010. Inyalo paro ni kata doko ni chien kacha e kinde loch jaduong' Moi be buche ne dhiga e kot to kargi ne lal chibli ma onge ng'ama nong'e kaka gilal. To migosi James Orengo gavana ma Siaya ma bende en achiel kuom kinde mag Azimio nyowacho kata mane doho ni bedo ni doho mar Supreme ochiko ite ne bura mar adek mapingo lendo mar jaloch mar kom jatend piny owacho en ranyisi mar tegno mar demokrasia e piny Kenya. Ing'eyo ni higa 2017 nitie gik mane doho ng'ado ni kao tim eka ng'iso ni yiero timore e yo makare. Inyalo paro ka doho noko ng'ado bura jolony mathoth e weche chike wacho ni bura manong'ad higa 17 noko ng'ade ni ng'ama nokwalo kura kata ng'ama ne omang'a kura nong'ade ni to be nolu chike moketi matayo yiero makare. Mane gimomiyo nowit yiero oko nikech nokolu chike moketi mar tayo yiero makare. Ok ni ng'ama nokao olo kura to ng'ama noyombo. Koro ne en loch ne jo Kenya duto. Ne en loch ne jo Kenya manokalo katiba ma higa 2010 madwaro yiero mohuyanga. Yanda wacho kendo pod abiro wacho. Asego mbaka gi achiel kuom ji ariyo matwerore gi to nowacho na ni en kapache to yiero okonego bed kata ni ng'ato keto agents ni dhirito ne ombulu. Yiero nego bed ni jo Kenya moket marito yiero luwo chik moket mitayo go yiero maonge tiende keto ng'at madhirito ne ombulu. Onge tiende kwalo dwach jo Kenya. Iwinjo. So mane kama ji mang'eny manokalo katiba ma higa 2010 ne leko ni Kenya biro betie. En wuoth. Pod en wuoth ma wantiere. Kech gik mathoth ma ineno ka sani koro ji gombo ni mondo goyi katiba kendo nyiwinjo ka jang'ad buche Njoki Ndung'u wacho ni an to kata mana otiende Amolo ne wantie ka ne loso katiba. Kendo wang'eyo ni katiba kiloso to nitiere gik mindiko to gi gik manie chuny jok mandike, the spirit and the letter. Ing'eni gima nie chunyi samoro ok wuoge andika maber. To ng'iso kech achiel kuom penjo manyo ipenjo ni to joma ne ndiko katiba ne gidwa ni mondo Kenya obed gi duol mar IEBC ma jakom e chakruok kendo giko. To kamane gima ne gidwaro to karang'o momiyo noket ni commission nyaka bed gi ji 7? Ang'o mane mono keta keta ni koro bed ng'ata achiel kamano nikech en chakruok kendo giko. Mage moko kuom penjo mang'iso ni demokrasia marwa medo tegno. Tende otemo yao itwa gi fuok mamoko mantiere katiba mane wapuodho ni. Mapod inyalo tem redi. Jolony mathoth okinde mathoth mosomo weche chike wacho ni katiba kaka mar Kenya manochako tich higa 2010 ok nyal bedo mapoth kendo loko ngima dichiel. En wuoth. Makidam. Ji neno ka ichwanyori ka injo ka wuoche makoni pek ilonye iloko machielo ichwanyori ka ing'eni yorno rach koro wadoge e yorni. Mage gik mwasebedo ka watimo. Inyalo paro ka doho mar Maraga noko ng'ado bura kaluwore gi ni ng'ama nokwalo ombuch ng'a. Ne gi ng'ado bura king'iyo ni to be no ta yiero kaluwore gi dwach chik. Kendo ka nochako ng'ado bura ni winjo ko wacho wach mar ber mar piny en kaluwore gi kaka jopiny no luwo chike kendo rito chike kendo luwo dwach Nyasaye. Mane gima duong' kaluwore gi Maraga. Ting'eni doho ka nitie ga gimiluongo ni precedence. Ng'ato bro wacho ni kaluwore gi kaka ng'ane ne owacho ka nong'ado bura makama. Gima wan ge nyimwa ni otenore gi gicha to mae gima koro timore. Adieri mar wach Victor akiani ang'is jothuru adier kosa wuongi. Wacha. Awach kaka nene. Wach kaka nene. Achiel kuom gik manyo jo Azimio wacho
ni Ruto kwalo kuch Raila noko yangore neno manotere nyim doho nikech no nuo nyako mbulu kuonde mane jo Azimio wacho ni kae kuonde mwadwa ni mondo yaw sanduge mondo kwan kano kwan to yud ni thothgi chiegni te gin kaka kaka no oket duoko cha tiende ni biro bedo matek mondo mikoro yangre ni to unless ni koro kwan sanduge 40,000 polling stations 49,000 go te biro bedo matek mondo yangi nikech iwacho ni proof of doubt ni elwet ng'amo tero bura e nyim doho achiel kuom gik manyo jo Azimio tere ni Ruto no kwalo kuch Raila to noko yangore e doho kaluwore gi neno mane ochiw gima ne oyangore malong'o e doho manyalo wacho en wach mar ombulu kwanata malo 50 kimeda achiel 50% plus 1 kendo mjumbe mar Roslyn okil Kamaloka Otiende Amolo iluonge ni jabura nokete maler ni chal ka gima kwan atamalo mar joma nodhi ogo ombulu ni ewi ng'ato ka ng'ato kaluwore gi ng'ama wuoyo ka Victor wuoyo to wacho ni ne gin ji kama ka Roslyn wuoyo to wacho ni ne gin ji kama ka Charles wuoyo to wacho ni ne gin ji kama koro no penjo ni gimo yangore en ni e yiero ni ok wanyal ng'eyo ni to ji adi manogo kura to ka ok wang'e ni ji adi manogo kura to kara ere kaka wang'eyo ni migosi William Ruto noyudo ombulu kwanata malo 50 kimeda achiel kendo Kiong Tata nowacho ni yawa kambi manoluongi miluongo ni KPMG mondo ng'i register mar jogo ombulu noyango maler ni nitie jogo ombulu ma korgi gatach gi ok ong'e chiegni 100,500 koro sama migosi Chebukati wacho ni kwanata malo 64.5 mar jo Kenya manigi kura nogo kura en kiriwo ji 100,500 mane KPMG owacho ni ghost ka koso kigologi migosi Sunkuli ma en apisa mar IEBC be wacho kwanata malo 65.4 en kaluwore gi kwan mar jogo ombulu manondiki koso mane KPMG owacho ni moko nitie mabandia kanyo gi pacha an to kan okil to naneno ka notamo IBC lero ni to ji adi manogo kura ting'e ni gima pek ahinya Victor Ruto nyalo bedo ni noloyo gombulu noyudo ombulu mang'eny malo Raila nyalo bedo ni noyudo ombulu kwanata malo 25 e counties 24 kata mokalo 39 kaka nilando to be noyudo ombulu kwanata malo 50 kimedo ombulu achiel kaluwore gi kwan mar jok manogo kura e Kenya ka mane chuny wach nikech joma nogo kura kwanata malo mar joma nogo kura be ing'eyo koseng'eni to jogo kura e Kenya ka gin ji adi gin ji 22,100,000 kaka ni register koso gin ji 22,100,000 kigolo 500,000 ma KPMG nowacho ni bandia tiende ni chal ka gima nwadhi e yiero ka waonge gi register maler mage moko kuom gik mananeno kae to wach machielo manomako pacha ahinya en wach mane jalupo gae mar doho Mikai Philomena Mwilu otiekogo sama ni itieko bura ni koro to ulemnwa Nyasaye konywa mondo wayud duoko makare wan watiyo kanyakla kaka kweth achiel waromre achiel kuom gik manyo peke nyim doho nyo en ni to commissioners mag IEBC giromre koso jakom e wuon e chak wach kendo giko mar wach kanyo nane erokamano ahinya John Diaga chal ka gima bura ni nochako yawo wang' jo Kenya gi jolony weche mag chike achiel kuom gima Justice Mohamed Ibrahim nyocho penjo ni chal ka gima joma nondiko katiba ne ok obedo gi paro ni ka jamak bura e kwayo mare dwani ruchi yiero wan gi ndalo 60 to duol matayo weche mag yiero no be en go gi to dhi keto piny Kenya e yo machalo nade mago gin fuok mamoko ma samoro nyalo jolony biro konyo ng'iyo matut sama dhi mbele ten fuok manonyiedhore higa 17 achiel kuom gik manomiyo migosi Raila wacho ni
ng'ani to kwadogo e debe. Ng'ani to kwadogo e debe. Mano to karo bedi. To kanyo bepa ni kariga poko weto ni wapenje wajumbe wania to gik mane doho oyudo 2017 dak ne gi loko chik nyaka sani kendo wachako yudre mana kama wantie nikech kani winjo Justice Lenaola no dok kendo mane IBC Act mano penjo ni act king'iyo section 61 to wacho ka kiyiero chairman mar IBC ma king'iyo kaka onego bed ni iyiere to nyaka bed ni en advocate of the High Court kendo nyaka bed ni en gi qualification monyalo bedo godo judge mar Supreme Court of Appeal High Court to kae wantiere gi chairman ma en advocate to wan gi commissioners mok gin advocate makata vice chair oken to vice chair iyiero mopogore gi chairman ke chairman owuon iyiero kalure gi chik commissioners moko gi iyiero mopogore basto gi yiere gin giwegi giyiero vice chairperson koro kae mabende wach nitiere ni to chik mar IBC ni dak ne wajumbe oloko mondo mi kata kade bed mana ni chairman onge tinyalo kaw vice chair kata ng'ama chielo to bedo chair to commission dhi mbele. Ingeni Nyasaye mokonyowa Victor kapok Riaga obiro nikech para nena Roslyn gi Riaga gi Victor ni kuom hawe marach ka gir kiragi Chebukati ne Nyasaye kaw chunye tarik 8 dwe mar 8 higani dino kwa dhi e yiero nikech chik wacho ni jakom IEBC malando duoko nyaka bed ng'at ma advocate kendo nyaka bed ng'at ma nya bedo judge e High Court to Mikai Cherera to ken advocate and then nok wanyal dhi e yiero emomiyo penjo mar Roslyn penjo en penjo mangima wajumbe wabe neno kik wach matek mokalo John Riaga. Victor erokamano ado mana kawe gi kama Charles gi Roslyn oweyeno tiende ni wach manyiedhore kae ni nitiere nindo e klas wanyalo wacho ni wajumbe ka noseyier modhi e bunge to nodhi otomatoma nindo to bende onyiso ng'ikruok moro mantie e kind jalno mochung' kaka president gi joge ma MPs gi senators gi governors manie kweth mare kod jogo giwegi ng'ikruok mantie en niya kinde duto waseneno kech wawuoyo gi oganda ma Kaluo kinde duto waseneno ka jogo madwaro kombe opogore wuok oko to wacho ni wan kuyierowa to wadhi konyo Raila malo nikech ng'eni chakre 1997 Raila Molo Odinga e candidate ma thothwa osebet ka wang'eyo koro kinde duto jogi wacho ni wadhi konyo Raila lweny malo to ka gik moko osetimore kaka notimore mwadhi nyaka doho ma koro dong' ni koro president en ng'at mopogore to wich wil jogi dhi manindo wigi wil ni pod bang' higni 5 nitiere yiero moro mabiro koro kanyo to nindo e klas nitie kendo en geno ani kamoro jo bura manodonjo MPs manodonjogi nyalo dhi ng'iyane wachni e yo makare kaka yiero mar chairman mar IEBC kato bende ka indictment owuok e court ma wachni Chebukati onge gi mahino kata okonyal tayo yiero nikech makosa manotimo inyalo tim nang'o. Mar ariyo en adier bende ni demokrasi marwa osedongo wa mabor kipimo gi kama nyocha kama ne waaye higni mokalo gi kama wantie kawuono wasekawo hatua wasekawo ondamo maber en gima kata koro sama wantiere ni kawuono ka warito duoko ni aparo nitiere gik moko madhi timore mopogore matin gi kaka ne gitimore ga en ranyisi ni demokrasi marwa osetimore nade osedongo wach machielo kaluwore gi weche manonyiedhore seche mani iyalo kesni jowetena Charles gi Roslyn osewacho mang'eny e wi 50+1 pogruok mag commissioners gi gik machalo kamago gima dwa medo mana matin en ni nyocha wache kata juma mokalo ni wan gi sigana ma ok ber e piny Kenya ka kaluwore kod yiero wantiere gi duol miluongo ni IEBC ma chik omiyo teko duto gine magiyiero nyaka polise kochopo saa yiero to police report to presiding officer a station ema nyise ni tim kama tiende ni chik omiyo IEBC teko mapek ahinya mar neno ni yiero otim e yo makare to
waseneno ka IEBC poko timo gini e yo makare tiende ni pod buok nitie kata ka ng'land kawuono ni wadhi e yiero to penjo ma ji penjore to pod wadhi mana yiero gi IEBC kaka en no dhi bedo nade koro ing'eni kanyo trust cha pod olal wach machielo bende mane waneno kanyo en ni ng'eni mane IEBC no iluongo ni independent wanyalo penjore to bende IEBC en independent adier nikech ka waneno system magi kaka ji nodonje kiwinjo mbaka mane wachore kata kiweyo jo Kenya ng'eni samoro ng'ato nyalo paro ni en independent ni onge ja Kenya ni ene kom mane ok donjre e tij IEBC to wanyalo penjore ni bende wang'iyo outside forces ben independent of jogo ma oko ma ok gin jo Kenya ni neno kano wach ni mondo yaw server mondo ng'i kuonde mamoko to Smartmatic no wuok oko mager mowacho ni nitiere ma ok wabitimo nikech bro expose wa ne tich ma watimo to ma nyiso ni kamoro independence ma wawueni ok en independent ma oromore gin ang'o gini ma wanyalo timo nikech tipenjo ni kwang'iyo koro yiero mabiro bang'e kinyalo nuo manotimni kata gima biro biro 2027 gin ang'o gini ma wanyalo keto in place mondo mi mantie IEBC miluongo ni independent no obed independent ma kochiw tich mar yiero kaka chik omiyogi to ji duto bet mos kong'eyo ni IEBC kod chairman gi commissioners mage nyalo timo tijni e yo makare gimoro kanyo Charles owacho katieko ni bende wanyalo bedo e kiwango ma wadhi e yiero Victor ma an kaka ng'at malaro kom aonge gi luoro ni ka aonge agent e polling station achiel makama to pod kucha nyalo bedo mana meka maonge ng'at ma okwale maonge ng'at ma orocho ratecha nikech magi duto biro nikech wan kod kiawa ni IEBC nigi teko mar timo wechegi e yo makare e yo maler maonge ng'ama ting'o bade ni omaya koro magi gik ma nyaka wang'i duto moving forward kaka oganda kod kaka jopiny ni to yiero mabiro obed ni mae minuoyo kata mabiro 2027 bende wanyalo time e alwora mokwe maber maonge ng'at ma gowi Victor pod mane wach achiel no akia ka jo Kenya mamoko be chunygi chandore kaka chunya chandore ing'e ni nyaka watim gimoro e wi kido gi timbe wa kaka jo Kenya nyaka tim gimoro e wi kido gi timbe na kaka ja Kenya nyaka wachak puonjore bedo gi bidhruok kendo wuothe ler kendo bedo gadieri kidwa ng'e kaka wach no rach e Kenya ka rach momiyo ng'ato yie nyaka chulo agent rach momiyo ng'ato yie nyaka kwalo kura mondo oyud telo rach momiyo ng'at ma omiyo ofis oyiewe timo gimonego tim makare otimo gik ma chunye owuone modwaro ne ni Kenya ka Roslyn nini se wuothe pinje mang'eny kata mana oko Kenya ka emwago dhot nyaka cho ikwalango kiful mano ng'isi ang'o itero pesa bank milion achiel kalam masling apaga bich otwe gi tol kalam to siling apar I mean kaka jo Kenya nitiere gik manyaka wachak penjore nikech chike na gimondiki kendo ji osepuo katiba mar Kenya kaka en katiba maber mokalo iwacho ni progressive the most progressive to ema timore e bilagi chich ng'eny ni katiba mar Kenya wes mokwongo tik wacho ni Kenya en piny mathuolo to kambi ma wachulo go suru jo Kenya wacho ni gimudwaro no ok wanyal timo nikech dhi ketho tichwa to wamiye tich wachule kendo pesa mang'eny pesa modhaw Kenya kata odoko ni wago mbaka mibadhi kia ng'ama dwa bet kia ng'ama dwa bet nyaka wadog piny ma wabed gi gimiluongo ni a national discourse ewi kido gi timbe oganda jo Kenya ndalo mar Grand Coalition nitie gimoro manobiro a Kenya we want Kenya mwadwaro nuchako idho yien gi e kor yien kata BBI bende wan gi national ethos BBI emane nigi yo makare gi pacha mane nyalo chako mbakani mondo ng'isi ni in iwuon kit ngima mane ma didwar e pinyi
to kit ngima mane ma didwar ni ng'at machielo obed go e pinyi en mbaka ma nyaka chak go gi piny. Nona Victor, ing'e ni katiba ma higa 2010 achiel kuom gik mane omiyo ji ogo ne ombulu nowach ni mae katiba madhi miyo mwandu mag piny ipogo marom ma ok odew ni ng'ama ni e telo. Achiel kuom gik momiyo ikwalo kura sani en nikech idwa ni mondo ng'atie mobedi e telo mondo in miyud mang'eny molojo moko. Katiba ma higa 2010 ne geto neno ni ma e katiba madhi miyo ja Kenya ka ja Kenya bedo gi duol e gimora mora ming'ado kata miyale Kenya ka. Sama wantiere ni Ndhiwa constituency kuma wuoke wan gombulu 96,000. Wayiero mjumbe achiel. Eldas nigi jogo ombulu 28,000. Giyiero mjumbe achiel. Pok ma CDF ka jogi odhi e bunge gin gombulu achiel ng'ato ka ng'ato. Kidwa medo suru ombulu achiel mar ja Eldas nyalo ng'ado ngima ma jo Ndhiwa 96,000 dwa dago. Iwinjo. Kipogo CDF lach mar Ndhiwa en aluora chiegni 5,400 mita squared. Eldas en 1,200. Imiyo gi milion 137 gite. So nyaka wadog wago mbaka mondo wanene okochuno ni nyaka ndik gigi e chik korka wadag ngima ma Nyasaye ne dwaro. Nitiere time samidwa wito takataka e bath ndara penjrie ni to itimo maber kosi timo marach. Do bedi ma ichamura boleodi de wete kama idwa wite no de wete dierot ka jo Kenya nitie ma wite e ode. Donga kendo dhako tich ne en yweyo. Dong nitie jok matimo mano. Dong nitie chuo e Kenya ka malonyo socks to we sitting room kama obete no. Dhako bro kwanyo. Da in dhako no. Di winjo nade ka idwa tedo ne nyithindo, idwa luoko, idwa manyo kaka idhi ng'iew chiemo, idwa biro kwanyo socks e dierot. Nyaka wayaw pachwa jo Kenya, nyaka walok pachwa kaka wa. Jomoko wacho ni dichuo en nyathi mokwongo mar dhako. To dakara chuo dage kaka mon dwaro. En kido marach ahinya. Nyaka walok kitwa. Vio Japani mana ka medo kama Charles wuoyo wach independence ni. Aparo ni en mbaka monego kendo waduoga ne mondo wako. Nikech chik ing'iyo katiba ma 2010 no keto gimiluongo ni chapter 15. Chapter 15 kae nitiere gi independent institution, independent offices gi commissions. Gima nomiyo ketgi ka ni ka intiere commission, ka intiere independent office kaka office mar control of budget, in commission on revenue allocation, IG, in office mar IBC, EACC, in office kaka mar auditor general. EACC obiro gi act of parliament. But ka in office gi ntie gi momiyo nyisi ni idonjo office ni ka en igni auchiel itieko igni auchiel idhi wuok idhi. Ka intiere office ni igni 8 itimo igni 8 idhi. Nitie gi momiyo chik no keto mano emomiyo ka idonjo office no mondo goli ok yot. Ine minyalo golori kendi kata ka tuo nitie kata ka tribunal moro olosi magoli. Gimomiyo ne chiko miyo teko office gi. Nikech ne gingi mabeni office gi gin office ma sensitive maka intiere to nego itine jo Kenya. To en gima lit kabisa no office manolos gi te. King'iyo okapani nitiere monyalo bet kaka jo Kenya mowacho ni office ni to joma nobete otiyo kaka ne chik dwaro. Ni neno kata auditor general ouko kanosiko kayuak mawacho ni antiere office kato lweto timnade otwe kata Eurobond okanyal timo ang'owa okanyal luwo mondo ang'e ni to pesa mar Eurobond notimre nade notimnade. King'iyo chakre group mar Isaac Hassan ne donje IBC no yuak ne gi wach mar independence ni mogolgi. Sani kendo koro Chebukati gini kendo nitiere kendo wach mar independence ni otimang'owa oduogo. Bang' mane wabedo gi kura ma 2007 mabasto bang'e koro wabedo gi chik manyien ni neno kak regla former judge ma South Africa kano biro motayo wach mar elections ni no loso report ma pod nyaka sani waluongo ni the Kriegler report. Achiel kuom gik mano keto ne ni nyaka wabed gi duol mani kare gi gimora mora monego bedni ni kare
24 months manyiso ni igni adi igni ariyo kapok wadhi e yiero manyiso ni sama waikre wadhi e yiero no igni ariyo go nego beni wan gi commission ka gin commissioners abiriyo gintiere office ka en technology ma wanyiewo igni ariyo go waseketo ka wapango dhi e kura voter inspection ang'o gini onego beni nitiere kare igni ariyo kapok wadhi e yiero ni neno higa mokadho dwe mar 8 ka IBC koro ng'iyo ni en higa achiel wadhi e yiero ne wachopo higa achiel kwa dhi e yiero ka commission nigi commissioners adek commissioners gi obiro nyaka ka returning officer gi presiding officers gi osebedo gazetted koro unu donjo kamacho osebedo maliet to idwa ni kanyo kamudonje no udonje imagine mondo rom gi imagine kama nitiere koro magi gik makata ka wantiere doho kama wantiere apa ni magi gik ma doho ponego beni timunade konyo wang'eyo to kata wajumbe wa nikech wajumbe ne nitie commissioners no wuok 2018 chik ma kata mag IBC mane gikelo mane kaka Court of Appeal wache maina kiae ruling kendo kata mano miyo kuro loki 2017 mano nego beni giloko ne ok giloko jod bura nonde class kariaga ne wacho nonde class kane IBC okelo regulations mag 2022 mano nego beni ging'iyo mondo kony gi tayo yiero mane wantiere ni ne giwito oko te koro kata sani ka wantiere kendo king'iyo gimomiyo ne giwito oko en ywaruok e kanyo kaluwore gi dwacha to kod dwachi ng'ane motelo nwadwaro nang'o erukamano obro ka oywe nyakwara Magajwang samoro penjo ni to marang'o me wago mbaka mar Supreme Court ne unyalo paro jang'ad bura Mugure Thande ne ong'ado oko gimiluongo ni Election Petition Rules 2022 mane CJ ne dwani mondo koro olor dhowa ne okonyal kik wawuo weche mag Supreme Court sama giyalo presidential petition magi duto gin olemo mane katiba mar piny Kenya nomiyowa nikech nong'ade oko kowacho ni ne ok otim gimiluongo ni public participation sama CJ gilange ne obiro kod chike mag kamago nyakwara Ramogi wakawo yweyo ka waduogo weche pod thoth mokalo bed mana keti Ramogi TV kod Ramogi Radio ma en kaka wanene Samoro inyalo tiyo kod gigo maonge kod mo mang'eny mabende dendo gi dhongere ni wipes e golo makeup kata yweyo wang'i. Niliitwa Githeriman 2017 tukaenda State House na bibi yangu, nikaenda nikapatiwa samba, nikapatiwa cheki yangu na nikapatiwa mpaka title. Uko na surprise nyingine unataka kupatia wa Kenya? Yes, niko na kanini kakitu kakubeba uji na ugali. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Bein kod penjo mora mora. Hello, penjo laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni wacho ni nigi tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich wakeloni lakteche mopogore opogore mabiro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riuri kod Ruth Otieno sa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV.
iwacho ni chako chon nolodhi ajuoga. Ndalo machon kane onge siasa moko maricho. Katelo mamalo chao kwedo kuo. Iti biro kwelo sadi. Orumi na minga. Piny pile rugi mage, kata kamano, kata pogore manade, to sembe ipimo mana gi nyamin. So telo machakore gi e ot, ema nyalo tieko chandruok mar nyiego. Yes. Tich ariyo juma ka juma, e chenro mar duol, sa achiel otieno, Charles Odhiambo gwelo wuod oganda, kata nyar oganda, mondo gichwal osiki, gidhing' iro e duol, gi mbaka makelo ng'eyo. Kinde ka kinde wan gi thuolo mar chako manyien. Kiseng'eyo, tibedo gi lokruok makelo konyruok e yor dongruok. Mane Ramogi TV. Wuond kod andhoga timore pile ka pile, to joma onge ketho ema hinyore ahinya. Apo mi ywag maliti. Kata kamano, hera pod riore kendo medo lo. Aheri ahinya Fabi. Ka joma moko geng'o joma gihero kuom yudo rem. Ang'o momiyo itimo kamae? Wan wasetimo ni ang'o? Hera mar anyuola medo mana loyo. Watekae wan anyuola achiel. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mar otieno, mane Ramogi TV. Mana kamano nyakora Mgajwang' jokanya na moro ote mage ka kendo weche moko mag mbola nang'is fundi nango kaka Charles wacho no. Ng'ato penjo ka iluongo ni Salim Okeke. Owacho no winjo ka en muru bei. To penjo Charles kora ng'is fundi nango nikech ichwoya gi wach moro kanyo. Ng'is fundi no tiek lao piyo nikech kata ka ok wuoth midwa dhi gi lao no pod wuoth moro bro yudi. Erokamano ahinya. Ng'ato penjo ka ni to bende Supreme Court nigi teko mar lando jaloch e weche yiero koso dhi bedo nade? Nikech nitie josiasa moko ma osebedo ka londo piny ka wacho ni jakom inyalo bi lando kod Supreme Court. Ing'e ni yiero Rosalind bro ng'isi katiba ler mokalo. Kata mana ng'ama ok osomo chike kan kama neno maler. Ni Supreme Court kosewinjo bura mapingo lendo mar duoko mar yiero, to nyalo yie gi lendo no, validate, kata nyalo wito oko lendo no, invalidate. Rode ariyo kende. Kaponi o invalidate, to idok ye yiero bang' ndalo 60. Mane gima katiba wacho. Majo siasa wacho nugo gin miriambo. Gigo siasa. Adieri ber, gigo siasa. Jous geno. Gigo siasa. Koso giuso geno. Gigo siasa. Okay. Ingeni kata uso geno be siasa. Ingeni gima anda fwenyo ni jo siasa nyaka ng'is mana jo piny gima jo piny dwa winjo. Kech kiwacho gima opogore tibiro lawe milal. Ilal kumoro no. E Twitter handle ka ng'ato wacho ni Kenya ka teme mok iketo agent magi mano kuche kwano ne ng'at machielo. Mane tabu ma wan go. Mane tabu ma wan go. Pare ni ng'ama kwalo kuchi en ng'ama dwani mondo imiye tich odhi otini. To kwalo kura mondo imiye tich. Okwalo kura mondo odhi obed msumbani. Pare. Ing'ene gima wasebet wachoga kapile niya ang'o momiyo ng'ato dwani mondo tigi pesa mondo yiere. Otiyo gi pesa mondo yiere nikech samo donjono onge kaka ibro dhi nyise niya skul ma kama no wacho ni bro konyo mondo ger skul pok oger nikech dong no chulo mondo go kura. Emomi neno kantiere kuonde moko ma mjumbe kose yier gibro neno mjumbe bang' higni 5 nikech dongo dhi manyo pesa ne manotiyogo. Mar ariyo kusiko kuwacho ni nitiere wach mar mibadhi. Ere kaka wach mar mibadhi nyalo bet ma onge ka sama inidhi go kura tirito mondo chuli
mondo igo kura, manyiso ni inyiew kura nino iuso. Irito mondo ng'iewi. Iuso kura nino. Koro kiseuso, onge kaka inyalo duogo mondo inyis mujumbe ni wach mag mibadhi gi tok wadwar. Nikech in ema ne ichakogo. Koro kane isechakogo, onge kaka en tinyalo nyise nang'owa ni kikotim ang'owa, kikotim mibadhi. Kendo gima lit ni achamo kuom Rose, achamo kuom Victor. Mane kaka timre, temo mineno kata sani, king'iyo ng'ato ka ng'ato mane nigi ng'ate machung'. Iyudo ka samo ko yudo gino to toni kuomi nikech in ning'iyo kaka idhi yuto in iwuon. To kaka ne jo Kenya kaka idhi tine jo Kenya. Kaka idhi tine jo Kenya. Nikech ineno ni ka ng'ata no donjo, to mane kaka ngima no olokre. Ka ng'ama chielo donjo, ngima na dhi kethore nikech kanyo naseng'iyo ni ka ng'ane odonjo kacha cha ane mana chung' ne matek. Koro ntiere gik manyako timna nade, otimna. Makoko donjo kachacha to konyal timo. Mar ariyo wach agents mosebet kowacho ni kata kineno chik manche wakadho mar Political Parties Act. Iwacho mabe ni agents nyake contract, en kaka tich. Mondo mi agents gi odhi mondo bed janeno. Ineno kaka sani nche kawane doho, tiwacho ni kama kura notimre kama mae form manodonjo. Dine bed ni wanyalo kata bet gi agents mondo wach ni an nantiere kachacha. Mae kura mane wagoyo, mae emane kura manowuok kae. Gimukelo no muketo ni oken ang'owa, oken kura manogo kanyo. Tapani mano dino konyowa kabisa. Tineno ka kata jo siasa wuon. Ng'enyne ok giket ga agents. Sama koro wacho chopo makoro iwacho ni ng'aneno kwalne kura sama koro wach agents realize ni agents be gin ang'o joma important kabisa nikech ineno ni gin jok ma idwa mana miyo tich odiochieng' achiel kata ariyo to mae ng'ama nyalo konyi ma kata ka koto wacho ni koro watimo recount agent nini janeno ni to ma watimo nikech wawegi onge trust mana mi wacho cha emo mineno kata ka ni winje doho ni wacho ni forms manoketgo nigi 9 unique features manyaki ket mana touch e king'iyogo to ok en tocha ok en tocha manyiso ni wawegi waonge yie gimoro amora wang'iyo kaka odok kwano Form 34 eni nitie kod arita mojiw olo nyaka pesa michapo nyaka Kenya ka gikambi mo Victor nonro ng'iso ni kalatas achiel mar ombulu ma Kenya ka nigi siri 9 e iye secret features note mar siling 1,000 ma Kenya ka nigi siri 5 e iye tiende ni kalatas achiel mar ombulu mar Kenya nigi nengo maloyo note mar siling 1,000 ma Kenya. Olo pesa minyiewego. Kidhi e piny Gambia nyaka kawuono pod gigo ombulu gi kora. Ariambo Rosli. Okay, riambe. Gigo ombulu gi kitajwa kata jomoko be luonge ni kora. Kidhi to mano Afrika ka. Kidhi e piny Sweden jok machung' ne ombulu gin jomo chiwore, gin volunteers. Otwe sanduku mar ombulu e tok ndiga to riembo ndiga kowuotho oluorore ga e gweng' koro moko dito piny to Victor nade to ijadak e gweng' ni to bise go kura ni ani poka akara go kura ti omi ti go kura to soe sanduku tuwe kare dhi maber to nyono ndiga odhi pare ni Kenya ka emomiyo ana wacho kendo pod anuoyo ni nyaka wachak gomba kaka jo Kenya nono to gini biro bedo katie nyange kaka wamedo rido chike e kaka jomoko temo tucho hosi mamoko binyalo paro ni higa 2,000 aparo ni higa 2,007 ombulu ni go e sanduge marotenge uge marotenge ma okine to sani ti go ombulu e sanduku mohuyanga mineno kura iye tema podi kwalo ombulu higa 2,017 ombulu ni dhi riu e constituency tallying center mowakalo chik mowacho ni ombulu nyaka kwan kendo nyaka landi kamogoe tema podi kwaywak ni kwalo ma pod muon kako goe ne dhot tema podi waywak ni kwalo ombulu John Riaga ka in Kisumu okang'ene iparo nade nitie penjo ka buora ma ng'ato bedo penjo ni to pono ni ng'ato penjo ka ni to pono ni Azimio docho pod wachgi mar wito ko yiero ne to gionge kod to kod IBC article 251 mar katiba oketo pek e golo commission mora mora kata commissioner mora mora mar IBC di bedo nade
Ya en wach ma tek ang nwariti wawenyi ni Supreme Court dingado wach machalo nade nikech man kaka isewacho no en wach adier ni kadipo ni wadoke yiero to kako osewach kacha chande gik momiyo wanyalo dok e yiero nyocho timore e IEBC obed process obed system obed pogruok mag commissioners koro ko wach ni wadok e yiero bende wanyalo dok e yiero gi IEBC kaka en no afaro ni jalup CJ nyocho penjo kechaparo ni ngato penjo kanyo ni bende inyalo landi mondo wach ni Raila ema nyocha oyomba aparo ni penjo no wuok kuom Elections Act Article 80 masamoro ngato nyalo paro ni Supreme Court nyalo wacho ni kaluwore gik moneno gi waparo ni wanyalo declare Raila Amolo Odinga as president to Justice Mwilu ni openjo ni mano bende nyalore adier kech gimomiyo wan ka e doho en IEBC processes mage systems mage gik kako chido no te tiende ni onge kaka wanyalo wacho ni ngat machielo kata in this case ni Raila Amolo Odinga emano yombo mondo bed declared kaka president kanyo ngeni wamoko kama wamoko ikendo en kama ipenjo no what do we do moving forward gi kech IEBC to ero kang oyangi mo wach ni IEBC is rotten kata olil kata chido kaka en no bende wanyalo dhi kode yiero bang ndalo 60 koro kanyo wach nitiere wanyalo rito interpretation mag Supreme Court judges mondo nyiswa ni to watimo nango kaka koro wadhi mbele en wach ma aparo ni okinde nyalo konyowa e paro en gima dwaro interpretation ma Supreme Court to ema wantiere kawuono ni ingeni Victor Supreme Court ok nyal ngado ni Chebukati koro wayudo gi makosa koro nyako wuogi Supreme Court bro wacho ni kaluwore gi bura ni kaka wayale wayudo ni Chebukati nitie kuonde mane okire makosa koro bro chuno ni ja Kenya moro kata riwruok moro nyaka dhi e doho mondo dhi owach ni migosi Chebukati okoromo bedo jakom IEBC nikech kata doho mar Supreme nyocho yude gi makosa anyalo paro kana koro chako chenro mar gole tich apo ni mano donyiedhore nyaka e Supreme Court apo ni Chief Justice no wacho ni chal gi mano ok en teko ma Supreme Court mano gibiro chalo joma odonjore gi tije doho mamoko podi to mak mana Roslyn gi Charles gi John Riaga apo ni penjo ni osepenj mang'eny ahinya ni to bende Supreme Court nyalo lando ni ng'ane jaloch mano ok en tij Supreme Court chenro mar yiero en mar IEBC gi chik to Elections Act ma John Riaga wacho no tapo ni katiba duong' molo chik no Elections Act to kombe mamoko gi nikech ngeni doho mamoko gi High Court Court of Appeal kata mana Magistrate Court nyalo wacho ni keluru sanduge go te wakwan kae to wacho ni kalore gi kweno mwanwoyo mar sanduge gi te wayudo ni Victor emanolocho aparo ni gima be onego wang'eni kama wantiere sani aparo ni wantiere gima iluongo ni constitutional crisis kadine bede ni sani koro doho maduong' owacho ni commission nokotayo chik makare to wacho ni koro jo Raila wacho ni koro sani wadhi e court wadhi e High Court mondo koro wawacho ni duol no kotimo gine yiero makare wadwa ni mondo chairman mondo wuogi nyaka koro wang'ini to tribunal mabro gole ibro los nade nikech ing'eni mar ariyo wantiere migosi Uhuru Kenyatta kama nitiere sani luongo ni temporary incumbency manyiso ni temporary en ng'ama rito custodian morito machiegni chiwo loch ne ng'ama donjo omiyo tekone omake yor ko jolo koro tekone ntiere kaka ogol owar wiye koro ntiere gik monyalo timo gi gik moko nya timo achiel kuom gik makade bed ni golo Chebukati sani to nyaka time ni nyako yier tribunal mabro bet mawinj case magole koro kama entiere miluongo ni temporary incumbency ni okonyal yiero tim matimang'owa magolo Chebukati mar ariyo kade bed ni Chebukati no nyalo wuok kata en owuon owacho nikech wacho na achiel kuom gik manyalo miyo wuogi en owuon koreza en mowacho ni awe tich koro ko wacho ni ero aweyo to koro ng'ama dhi ka ofis no
kendo mano be nyaka watim ang'o wang'i. Mar adek nikech jalupne to ok en advocate. Mar adek nyaka wadog ne wajumbe bero pok opuodhi mondo donji pok oluongo od bura pod gionge jakom od bura manyien. To wajumbe gi kane ineno bill manyiche gi gine chik mane gi medo mar IBC mane koro okelo Cherera group mar commissioners machielo mane owuok oko motamre wach Chebukati. Onge chik ma wan godo sani mabe kendo nyalo yiero selection panel makelo kendo matimo interview ne joma moko manyien. Ndalo interview ma Cherera gini ne wan gi jo Kenya malawona 2,000 koso manoro kwa mane dwaro bedo commissioners to ne entiere select committee mano opuodhi kendo mana gi migosi Oro Kenyatta nying no terire ene mano gazette. To Roslyn kata doko ni wan ya cake machal kamanyo constitutional crisis nyaka wapenjre ane to sama wantie ni kapo ni piny moro monjo Kenya ng'ama golo chik mondo jolweny ma Kenya odhi e lweny orit Kenya. Bunge ma Kenya. To bunge mapoko luongo ne? Bunge mapoko luongo. Mawinjo ka wacho ni kama watiere. Ero kamano nyakwana Mukajwang'. Wabro kawo ywe matin nyakwana Mukajwang' ka waduogo wabro temo ng'iyane na ote mane ogol kod tend piny Amerika mane owacho ne raia mage mondo kik tim limbe kaunti mano ma Kisumu kod alwora mare kaluwore kod ng'eto ma kawuono. Nyakwana Mugi make mana ka. Yud chudo maromre kodi kaito iti kod omenda matin ne chudo miyudo. Mama, inena ng'o mitemo timo? Itimo kuki ya gulu. Yawa. Oyeyo kata lewni tema ne bagni. Ne kora rwakra kaka jati. Mana kaka nachuno dhaki mondo rwakre ndalo machien kanyo. Oduogona. Magi ginang'o? Ere kaka unyalo timo ne mama gi machal kama? Kama e kaka urito. Make Chaguo smarter on voice, data and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Niliitwa Githeriman 2017, tukaenda State House na bibi yangu. Nikaenda nikapatiwa samba, nikapatiwa cheki yangu. Na nikapatiwa mpaka title. Uko na surprise nyingine unataka kupatia wa Kenya? Yes, niko na kanini kakitu kakubeba uji na ugali. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Minwa, Agal Toto, Abebo. It's been a while, but you're looking so fine. And let me ask, have you eaten? Have you taken lunch? Don't punish yourself. Let me wire something kidogo kwa simu. Is 70,000 enough? Hii weather iko na baridi hawa. Should I book some hotel in Diani or Zanzi? And let me ask you, will you use chopper, business class or first class? Dial *811 *447# to get a Toti Jaber. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Boniface Buvi Kitheka. Niliweza kuona ile advertisement ya wale vijana wawili wale walikuwa wameshinda each 150 na niliweza kushinda hizi 300,000. Ingia kwa mitandao, search ya Shabiki, anza kuwekelea. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot.
the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Mana kamano nyakwara Ramogi samedo sodo wamedo keto wangwa oko mar ngisi ni to ng'eto makawuono mogik kod Supreme Court ibro gol sadi kaloro koda lipode maber wayudo kinde ka kinde nyakwara Ramogi ka ibro lipot mayudo gi sani sauchiel sarudu chieng makawuono ema bende ibro gole ng'eto makawuono ma Supreme Court ma oganda jo Kenya rito ka okalo komilo ma ose or tinende kod registrar mar Supreme Court of Kenya Muluor Letizia Washira maogoe kogno kawuono kinyi dwe mar 9 higa mar 2022 ma koro ngiso ni ng'eto makawuono ibro gol sa auchiel mar odiochieng' makawuono nyakwara Ramogi kete mar Ramogi Radio kod Ramogi TV ne wach mora mora matuche ka kamano joma dongo John Riaga piny Amerika kuom thuolo mokuo mar ariyo no chako golo milome mangiso kendo kwaera ya mage mondo kik tim limbe e gwenge mag imo mar Kenya ahinya to e kaunti mano ma Kisumu kod alwora mare ma wach mabende Governor Professor Peter Nyang' Nyong'o kalo kuom jawache lo sirkand kaunti ma Kisumu nyocha ndiko milome ka wacho ni jo Kisumu gin joma odak dhodi mopogore opogore kendo gin joma osebedo ka nyayo weche mag kwe. Why Kisumu? Marango Kisumu nogole ka ji poko dhi e yiero to kiero bende gichagi golo ka warito duoko ma Supreme Court ka. Erokamano Victor, gino oboke no kana nene an bende na winjo ka okomora nikech onyiso ni nitiere paro moro ma ng'ato nyalo bedo ni paro godo ewi bomani ma Kisumu. En adier ni e kinde mosekalo wasebedo kod tulo koni gi koni kaluwore kod weche mag yiero. Taparo ni mbele kacha na wacho ni demokrasi marwa osedongo, nitiere gik mane timore chon masani ok nyal timore. Kuom ranyisi oboke makama nogol kapok kawadhi e yiero manowachi ni kidhi lendi to samoro tulo nyalo muoch ma Kisumu. Taparo ni onge gima kamano manotimore kendo ne aparo ni jo Kisumu nokuodo wi jogo mane paro ni tulo nyalo wuokie. Okinyi makawuono kata sama na anyiso kaka wachako ni boma ma Kisumu shughuli dhi nyime kaka pile, dukni oyaw kaka pile, gimora mora dhi mbele kaka pile. Aparo ni oboke aina ni ema nyalo miyo ji bedo gi paro moro kata buok moro ni kamoro gimoro nyalo timore ma tok chik. To kata kiweyo oboke no ang'eyo ni biro penjo weche mag kelo obila e yo mopogore iluongo ni kelo security kata medo tiend bugo tiend security e gwenge ma Kisumu. Aparo ni nitiere usi matin e kind nyayo tulo kod geng'o tulo. Kech ing'e ni ji duto kila ng'ato nigi kaka otoyo mirima. Weche makamagi gin weche manyalo kelo mirima mopogore opogore to waseneno ng'ato nyalo bedo ni en otoyo mirimbe, onyalo dhi to madho amuna, ng'ato nyalo toyo mirima, onyalo kawo kata sane ot to baye korot matore to bedogo kwe. Ji nigi yore mang'eny mopogore opogore mag toyo mirima. Gima duong' en ni sa asaya ma ng'ato nyalo bedo ni gimoro otimore mane ok oparo tiwinjo ka gimidwa toyo mirima. Kik ito mirima kuom ketho chik. Koro wach maduong' ewi
ewi wach oboke mano kete wi Kisumo ne en paro ma ok ber en mindset moro ma jogo man oko oseketo ewi gwengegi ma Kisumo to an kama bete ka nyalo wacho kawuono ni okapar ka nitiere gimoro amora marach mabiro timore e gwengegi ma Kisumo. Victor, waseneno pinje maoko kech aparo ni kata sani samo wuene piny mar Amerika manooro oboke ni ok wanyalo wacho ni gin bende gin malaika kodok korka tulo mag weche mag siasa nikech wiwa pok owil gik manotimore piny mar Amerika. Waseneno gi kuonde mamoko mopogore opogore. Onge pogruok moro nokwawinjo ka Kenya kata jo Afrika owacho ni kik udhi New York kata kik udhi Washington DC nikech ginyalo kelo tulo ka gidhi e weche mag siasa. Aparo ni en gik ma sama wacho ni democracy wa odongo sama wan wawegi wawuoyo wan wawegi to wacho ni kik wadhi oko mondo wawang' tael e ndara kata wabag geche gi kite. Jogo bende mang'iwa oko gin bende nyaka gibed gi mindset ni ji tinde wengegi oyepo, onge ng'ama oikore mar kelo tulo, onge ng'ama oikore mar kelo koko mora mora. Aparo ni kanyo to en gombona ni ang' wakuode wi jogo maparo ni samoro nitiere koko manyalo wuoke e gwengegi ma Kisumu. Sama donjo town kawuono gokinyi awuotho kendo aringe town aluora mar ka police Central Police Station kacha go wang'a kodele aringe e Milimani nikech osiepna moro nogona simu to penja ni Kisumo chal nade. Kora wacho ni wacheka nena to karingo kech naneno kiwacho e weche mag social media ni obila ng'eny Kisumo geche makiro kuom ji pi mailo del ka ng'eny Kisumo ok anenogi kata unless maybe opandgi nyende Milimani otimo bungu kata kama bende ni aneno bungu mang'eny unless ni lochego opande i bungu to anto ok aneno gi okinyi makawuono kata ka gidonjo gi bang'a ok ang'eyo. Gima duong' ang'eyo ni jo Kisumo gin jogo ma giesa ma wuene to nyose ng'ado wach ni gin jogo ma ohero kue kendo onge koko mabiro wuoke kata matin. Mopogore kod mano kata bed ni yore mag tudruok sani omiwa thuolo mar go mbaka mar ng'eyo weche mopogore opogore ng'ato nyalo wacho pache to social media ni osebedo ka jomoko tiyo kod yore mag moko mach kata chwalo wach. Anyalo paro kata mana e piny Amerika bende kaka John Diago wacho Capitol Hill tarik 6 dwe mokwongo ne jomoko nomonjo. Mana adiera aparo ni social media mana kaka ne wasewacho ni kata kaka ineno yiero ni obet wabedo gi deep fake mang'eny kendo fake news mang'eny kendo kuonde go iseneno ka ji ndiko gik moko ma kata in koking'iyo malong'o kaka jafwambo tiyudo ka in be idonja iye kanyi iting'o gimoko ne ginyis jopiny. Koro aparo ni social media to nitiere kodwa kata king'iye siasa ni oti kode ahinya e siasa ni coalitions gite ni yudo ka ng'ato dwaro ni mondo ndiki nyoro ka ni neno ne nitiere information mabe ne nitiere social media mane wacho ni mrengo mar Kenya Kwanza wacho ni ji ogolre kawuono obede ute gi mos mondo rit duoko moko be nyalo dhi lemo moko be nyalo dhi e chokruok mar Azimio be nyocha ni neno koket ni giluongo ji no tim vigil odhi ochung'e dho Supreme Court doho ma Supreme Court ka girito mondo gol verdict kawuono. Kora paro ni magi king'iyo tidogo kendo tineno kodogo wach ni gin fake. Koro manyiso ni ng'eny ji osebet ka tiyo gi social media mondo whip emotions onyis jopiny ni wuoguru otim kama to mana kaka Riago wacho chik court bro chiwo duoko ne kawuono. Kenya pod wantiere ka en pinywa to mana kaka ne wacho ni kaka Kisumo no kik bede ni mane gima ji te neno ga ni kamora mora sama weche wuok mok ber to Kisumo no e kama weche wuoke mariche ma ji timo gik mok dware. We wakuode wi ji wang'ani ni wanyalo yudo kata bed maber kata bed marach to pod wanyalo mor to ok en mor mar ketho gik moko. Dog ineno kada mana yiero mokalo ni jo Kenya no keto kwe maber kata mana ute mag famo maoko pani chase mano wacho no jumbe moko manok. Nitie jafwambo moro mane kani achiel kuom utfwambo ma pani wuok e piny Ingresa mane owacho ka obedo interviewed ni this is the most boring
election in Kenya. Ma yiero ma oludho mogik. Nge ludho. Boring. Onge ndadho. Nikech ne gigeno ni ji dhi gore, ji temore nade to mago okotimo. Kata ka nineno jofwambo gi mano biro, ne gin iluongo ni war journalist. Moting'o gik moko ma gin ging'e maber. Bulletproof vest, helmet, gidhi kama ji dhi gore. Koro pani mane momiyo gik mane giting'o go te okotimo ang'o, okotiyo. Koro pani ne ging'iyo mana ni mae ok en Kenya. But aparo ni sani kama Kenya ntiere walony. Gima timore Victor, nyaka wayie ni ng'ama odagi nyalo wacho gimoro amora kuomi. Ng'ama ngimani luwore gi dwache nyalo wacho gimoro amora kuomi. Onyalo kata yanyi to pod idok adoka ire. You can do me nothing. Koro mae ng'ama jambetre ambassador. Ting' maduong' mogik ma en go en rito ngima jopinye e piny mooreno. Kech samora mora mangi gimora amora otimore piny kaka Amerika okawo ngima jothurgi kata jokanyo mathurgi. Ng'eni nitie samoro Roslyn nigi passport ma Amerika. En ja Amerika. Sama gimora amora otime to simu mokwongo ipenjo jambetre ni to benu ng'eni gima kama nyalo betie. So en ting' mar jok motelo ne gwenge kaka sani county ma Kisumu, tend county ma Kisumu nigi ting'. Gisewuoth jopiny Kisumu osewuoth maber ahinya. Bure Wood Tina, Millicent Oyucho Gere, Audi Ogada Gere, gisewuoth maber mar loko pach jopiny. Waketuru kwe. Nikech sama waketho gik moko to wan mwaduokore chien. Tend county ma Kisumu pod nigi tich mar mokwongo medo wuoyo gi jopiny mondo jopiny oyud yore mamoko ma ginyalo togo mirima. Emomiyo ineno ka ing'eni sama ineno ga ka bombe madongo dongo keto pap ma ji tuge e chuny boma to ji wacho ni giketho lo, mano kata ne giwe gerie gimoro. Iwinjo seche moket clubs gi kuonde makamago. To mar ariyo, tend county ma Kisumu koro nigi ting' mar luongo an e tend county ma Kisumu ng'iso governor ni gimotim obed gi appointment gi ambassador ma Amerika. Mago gi picha gi jofwamb weche ka giwuoyo kae to koro jawache low county ma Kisumu wacho ni governor noromo gi ambassador ma Amerika kotemo lero ne ni Kisumu onge shida, kwe nitie. Charles, ng'ene gini notimore, ambassador nodhi Kisumu Wik mokalo. Ndalo ariyo bang'e gibayo wacho ne mbui margi. Mano romo ng'isi gimoro. Be ne odhi gi chuny mohuyanga koso nodhi mar lobura. Poda wacho ni sama oketie e lemo mar tend oganda, nyaka idong oganda e yor paro, e yor yuto, e yor ngima mapile ka pile, social development gi mamoko. Ochopo sama nyaka koro jo Kenya yud kaka wanyalo ketore ma ok wategemea jo oko kinde ka kinde kony. Sama watimo mano wanyalo dak makata gionge. To kapod wategemea gi ne ka Afrika ma milambo dong ji gore piny maru. Chieng' mane misewinjo ka gi America o issue notice ni kikudhi Afrika ma milambo. Nikech Afrika ma milambo gisechako ji tegemea. Ng'amodagi biro wacho gimoro amora modwaro kuomi. Kama kani podo medo maki kaka msumbane. Ting'eni kendo kabiro sama en owuon nosedhi modhi Kisumu magi wuoyo nyaka gi gavana, magi wuoyo nyaka gi jopiny. To bang'e to gigolo mbui no. Aparo ni no ken gima ber nikech kadine kata bed ni girito jogi to dine gigolo nikech yiero no kotima na Kisumu kende. Yiero no tim kuonde te Kenya ka. Koro aparo ni kata jogi go okodak mana Kisumu kende. Odak Nairobi, odak kamora mora. Koro kadine bed ni gin giwacho, dene giwacho ni wan koro wanyiso jowa ni kamora mora magintiere kuonde te mar Kenya ka. Ni nyaka koro gine kaka giwuotho, kaka giritre, nikech kadhi mbele, kata de bed mana ni ntiere kama wecho kodhie maber, to jowa security gi motima ng'owa mwang'iyo mokwongo. Lakini ni wach ugolo Kisumu kani idhi gol duoko mar gombulu. Kendo sani kendo chako kelo kidhi kendo duoko mar doho mar Supreme Court. Nyiso ni nyaka bede ni ntiere kaka Kisumu no ineno gi ka gin jok mapokolony. Jok manyalo timatima gima
gimora mora. Gimariago wacho. En ting mar jodak ma Kisumo gi gwenge ma Kaluo mondo wi chichen jomiluongo ni prophets of doom gine ka ngima dhi mbele ma gidong. Erokamano. Otimore gima ber ahinya ne wan kod John Riageset kawuono temo miwa picha hie kaka weche chalo ka jafwambo gi keyo. Erokamano ahinya kuom Gajwang'. Pile ka pile wamedo wacho ni ka ok inene Ramogi TV, ka ok iwinjo Ramogi Radio, ng'eni modongo gin weche mag rete mag kuon mag awinjo. Ma en Ramogi TV, en bura mar kwedo duoko mar yiero mar komaten piny Kenya ng'ado sauchiel ma odiochieng' ma kawuono kalore kod miro mogol kod bar migawo mar judiciary okinyi ma kawuono. Ka nitie wach moro amora wabiro medo keto weche gi duto ei tim. Roslyn Charles kod John, bunge mar 13 chal ka gima kuome pod omokero. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta pok oluongo bunge kalore kod dwaro mar chik. Ndalo 30 bang' ka yiero osetimore. Emedo ni President Uhuru Kenyatta nonego setimo kamano. Tarik 9 ma en Friday, ma ok en parliamentary business day. En Friday koso Thursday. Tarik 9 en tich ang'wen. En tich ang'wen. Tarik 9 en tich abich. Tich abich, mak man tich ang'wen tarik 8. Ema bunge onego beni koro bedo kod bet margi mokwongo mar 13. Ingeni VOJ wan kama tek kabisa. Aparo ni sani makoro wachopo kama watemo constitution mane wayudo. Nikech pok nwayudre ga kama wantiere sani. Nikech chik neno article 126(2) wacho ni migosi mantiere ofis manyiso ker kaka Uhuru Kenyatta ntiere ofis sani. Onego beno luongo bunge no yacho ni within manyiso ni sasa ka ndalo 30 pokotimo. Ndalo 30 bang' yiero. Koro manyiso ni sani no nego beni osetima ng'owa oseluongo bunge mara 13 mondo mi kata ka gibet mana tarik 8 no to nego beni gitima ng'owa oseluongo. Gimomiyo wacho ni onego beni oseluongo sani nikech king'iyo article 106 gi article 103 mar chik ma wantiere go wacho nyaka kaka ng'ato we ofis mar speaker gi mar deputy speaker. Chieng' moluongo betno agenda mokwongo en mar kao muma mar wajumbe mancho yiero. Ka wajumbe otieko kitayo gi karan mar bura. Kitayo gi karan mar bura. Mar ariyo en yiero mar speaker gi deputy speaker. Gimomiyo wacho ni sani kama wantiere wan kama tek nikech nonego beni sani ne gisegolo mbui ma wacho ni chieng' ma kama bunge bro bet. Masani jok mane dwaro tich mar speaker gi deputy speaker koro sani chako tero kalatase gi ne karan mar bunge mondo mi karan mar bunge ong'eni to en ka en speaker ok en mujumbe moyier. Ka en speaker be o meet requirements mar bedo speaker to be oseyudo signature mar wajumbe moyier 20. Nok tin ne 20. Koro magi gik manyaka ging'i makaran ng'ini to candidate mobiro ni chapter 6 KRA gik midwaro gote en godo te mondo koro tim ang'o o short list. Samo se short list cha koro chako campaign kuom wajumbe ni ane madwani mondo tim ang'o oyiera. Kata ka chama ema dhiri mondo idhi e tijno nikech sani ni winjo kazi miyo wacho ni gidwa miyo speaker manokwongo Kenneth Marende. To jo Kenya Kwanza to wacho ni gidwa miyo senator ma Bungoma Moses Wetangula. Mabe kanyo be nitiere penjo ni no yiere sani waluonge ni Senate elect. Tinge ni katiba kamana somo ni mar 106 cha to wacho ni ya gi 103 wacho ni ya nyakindik barua ne speaker mondo nyi speaker ni agwetao resign mondo adhi ne tijini. Koro penjo mabe wabro penjo ni ya speaker mar Senate sani no seyier en governor Bungoma. To be no miyo speaker no barua kapok speaker timang'o o resign. Ng'ato nyalo dhi e court. Kano komiye to manyiso ni koro konyal timang'o. Okonyal laro komno. Okonyal laro komno. Sadi be wan gi clerk makojolo. Nikesiala ino retire. But mano pod nyalo tiyo. National Assembly. Nikech en jalupne. To Victor nitie adwa kwe chuny Roslyn. Adwa nyiso Roslyn mokwongo President ang no land
odiochieng' mar romo mar bunge kawuono. Mano ber kabisa. Koro chunyi okwe. Gima nyaka ing'e, gima nyaka jothurwa ng'e ni bedo president en siasa. To en siasa migo kaluwore gi chik. Emomiyo president nigi solicitor general, president nigi attorney general, president nigi private lawyers mang'ado ne rieko, to president nigi political advisors. Nikech ing'e ni yiero mar speaker ni oting'o gik mang'eny. Oting'o kaka ng'at madhi bedo president dwa wuotho gi ng'at manyo president. Mathothne ng'at madhi bedo president kojok ni dwa tieko ng'at manyo president to nyalo tieke e bunge. Iwinjo? Koro emomiyo ng'at mawuok nyaka bed gi interest, nyaka bed gi gombo ne. Nito ng'at ma bunge kaka ng'iyo nyieni nigi kombe mang'eny maloya. Kanye makoro adong gi kom speaker ni. Kom speaker achiel nigi teko mang'eny malo wajumbe te. Donge? Nikech speaker ok jakom mar gini ilo nang'owa committee. House Business Committee. Kodagi ni ok dhi yalo wach mayo Uhuru Aheri e bunge. To ok dhi yalo. Koro emomiyo Migosi Uhuru Kenyatta be nyaka nego kwande mondo ng'e ni to Supreme Court ni to dhi ng'ado gini nang'o, to kong'ade kama tatim nang'o, to jok mang'ado ne rieko e weche mag chike kaka nene. Kaka nene. So jok mang'ado ne rieko be ng'ise ni ng'e ni chik to dwa ni nyaka tim. Chik pod omiyi thuolo. Ineno gima Roslyn wacho ni president oleo. Samoro jok mang'iyo chike nosekolo e katiba magikolo e chike mag bunge magiwacho ni nitie kama inyalo rony go ka koro kwe mana wi. Otuchine moko dhi tiyo go kawuono. So gima ng'eyo ni kosel Supreme Court otieka tika ni Yes. Gazette notice mar ariyo mwadhi yudo bang' mar Supreme Court. En mar president kalando ni bunge bet karanga. Erokamano. John, so kapar ko leo. Erokamano. En nae wang'. Anta pano leo nikech wadwaro mondo jok machungo bonyiswa gima gikelo. Ing'eni Roslyn wacho chik. Ana go siasa. No kiyie ko. Erokamano ahinya. John Riaga, ka in Kisumu iparo nade? Inene nade? Awinjo ka nitiere spirit and letter of the constitution. Aparo ni Victor. Gima timore en ni nitiere gima kisungu luongo ni mind games. Mosebet ka dhi nyime. Ing'eni Uhuru Kenyatta ne en chairman mar duol mar Azimio kaka ne encha. To wang'eyo ni president elect no lando William Ruto ma ok en candidate mar Azimio. Koro gigi ka notimore to nitiere chapni manyaka ne bedie e Azimio mondo kage wacho to koro gigi kako osetimore ni to what do we do? Wadwa timo nang'o moving forward? Gimomiyo wacho ni magi mind games. Nyi neno ka president elect kanyose lande to nowuok oko ma notimo gik moko ma otemo nyiso oganda ni en oselande orito mana soya ringine lakini osechako tich. Tiende ni ka diponi gimoro amora nyalo timore to ng'ato nyalo wacho ni Ruto noseyier kendo waneno ka nosetimo ang'o, nosechako timo tich. Koro ne chuno Uhuru Kenyatta mondo mi en bende ochope e pach oganda mondo mi ketng'eni en perception en gima ji neno. Ji neno juma mokalo kano nyiedhore oko mo onene e gwenge ma Mombasa. To anaparo ni nkech kiyudo opuk kanie wi mesa to nyaka ipenjri ni ng'ama oketo opuk e wi mesa, kech opuk ok nyal timo ang'o, ok nyal idho wi mesa. Nyiedhruok mane Uhuru Kenyatta nyiedhore godo oko kowuotho e streets ma Mombasa komoso ji, notemo nyiso ji ni pod an gi teko moro matin. Ok ine kata ka bunge pok oromo nikech ang'owa, nikech an. Koro magi gin paro, iketo paro e wi oganda mondo mi chal ka gima nitiere gimoro matimore. Tamol ka winjo kaka Charles owacho ni samoro odhi gazette setting mar bunge kawuono koseland weche mag Supreme Court. Erokamano ahinya John Riaga, erokamano ahinya John Riaga ka in kaunti mano ma Kisumu sa 4 chiegni chopo. Erokamano ahinya. Mopogore kod mano joma dongo ni weche ng'eny. Kiwacho ni sa matin. Saringo. Erokamano. Tinde walidha kamano nikech japiny bende yot mondo kwany mago. Mopogore kod mano ne waneno ka governors manyien nodonjo e office.
kendo gi ywech manyien odonjo gi ngufu ndi matemo seto mopondo e konde mag ot. Gavana ma Kisii nochake ni ng'ado nyaka chung' kuom donje gari moriembo. Jotich ma jomoko wacho ni nyawawa nochako nyedhre. Charles, ma en yor temo keto geno kuom jopiny ni jogi chako gi tich koso en siasa mar bero wang' koso en ang'o hie? En siasa mar bero wang'. Nade? Iluonge ni populist politics. Nikech ing'e ni kom governor ok en tuk nyithindo. Hie onego be noriwo wiji. Ok inyal kao nyathi mane Victor oro nodhi ong'iewo kong'o, nyathi ma jahigni 5 ni chwado ni ang'iewo kong'o nang'o. To Victor manoore to nitie. Nitie yore mamoko mabeyo moloyo. Nonego kwongo yudi. Obede office kata na dweche 2 yud ni to. Be wan gi workforce jotich makelo gimoro ne county. Koso jok ma wan go gina jok ma chamo pesa to value addition to onge. Iwinjo. Kech onego bed piny mondo ng'ini to pesa mwatiyo go msara en pesa marom nade. Nyalo bedo ni ambulance achiel nigi drepe 4. Ten gi drepe 4 nikech cases mag jotuo ng'eny. Koro driver ka driver tiyo seche 6 e odiechieng'. Iwinjo. Nonego kawie thuolo ka ng'eyo en mong'eyo but ok ochuno ni gima kamacha nyaka koro iketgi koro giriede pap adhara ni koro ni ng'ato chung'e bath gache. Beru be itime kiny sani. Momiyo awacho ni magi gin gik miluongo ni populist. Ing'e ni kidwa ni moto be na achiel kuom yore mag telo ma kata doko ni ok odhiga malach ahinya to okonyo nikech ing'e ni sama odonjo to odonjo kaluwore gi gik manong'iso jopiny. An ka donjo tadhi make sure ni county otiyonu maber. Pesa county malale msara michulo jok mok ti adhi golo te. Koro ing'e ni kodonjo to nyaka kwongo lomb jopiny. To an gima ng'eyo ni tich mar governor ochalo ng'we alanda, ochalo marathon. Kaki chako biro ng'iso mathoth ahinya kaki dhi ringo mbele. Kichako mos tikuno muya, ikwongi ng'eni to jok mupiem gogi to gin joma chal nade, to papi e chal nade. Marathon ing'eni to kanye magode nitie, konde mage moridore, konde mage maudi ng'enye, maka kore ringo to ringo mochanore. Aneno anyawacho ni Migosi Arati nodwa rikni. To king'iyo tibiro yudo ka jopiny mathoth e social media to puoye mokalo. Sama ji paki te Victor tang'ahinya nitie gima rach. VOJ hapa niambe gima Charles owachono. Ok en kata Kisii kenda, aparo ni Kisii ema nochako. King'iyo Bungoma otimo forensic audit mar staff gi gik manchege timo. Machakos governor no riembo jok mani office mar governor te. Onyiso gi ni gi apply afresh. Kilifi Machakos ema no tergi compulsory leave. Kilifi be wan gi wach kuro. Meru bero kori wacho ni kawuono chakre gokinyi Mwangaza oseyawo tije. Aya Laikipia ni neno ka governor oseduoko doctors mane governor manodhicha oriembo. Mano osewacho no bochulo gi pesa gite mane nitiere. Koro king'iyo to yudo kamora mora e Kenya kae governors manodonjo Homa Bay, governor oriembo HR department. Terogi compulsory leave. Terogi compulsory leave. Okoriembi gi orgi e yweyo. Orgi e yweyo. To ng'enygi gin counties ma governors otieko higni 10. Masani jomodonjo gin jok madonjo ka governors ka osetimo ang'owa osetieko terms gi 2. Gima Charles wacho ni kata EACC no se oro barua ni neno statement mane gigolo mane giwacho ni governors kata kodonjo kata ka giywecho to giyuech ka ging'iyo maber niya ka ok giluwo chik to gima gitemo timono ok bi konyo nikech cases madhi bet e court dhi bedo mang'eny ma pesa kar mondo giti gi pesa mar kelo maendeleo e counties pesa no bro bet legal fee e court. Nyocha wacho ka malera ahinya ni wang' ni lawyers dwa yuto ndi nikech 2017 Professor Nyonka nodonjo nitie joma notiyo chief officer notiyo bwo ranguma. Jogo nodhi e Labor Relations Court. Mano ube gi pesa mang'eny ahinya.
Homa Bay County bende chief officers mamoko weche gine meni kod County Public Service Board. To jogi sama gilo case to nyaka chulgi. Emo mine no kaka moro kata deputy governor Manyeri ne koto semiyo milion 8 kano ok giwinjre gi governor wacho koro ne koro tich obedo mok tire maber. To aparo ni mae gima governors onego ng'ini to kata kidonjo kata ka ne in gi manifesto mani campaign go minyiso jopiny ni abro timo 1 2 3 kaw time mana kaka iwacho non mokwongo mondo ing'ini to kanye maber makadonje to onge gima bro bedo ni chik no kata mang'owa no kaluwo maber. Ing'eyo kamoro kaka Homa Bay kuom ranyisi. Inyalo paro Victor ka bang' lendo mar Mikael Gladys Wanga kaka governor. Nitie barua manondiko. Kowacho ni chenro mar ndiko jotich county madhi nyime sani ok en kare. Ka ok gin jok mochuno to konego timang'o. Aparo ni mane momiyo ka nodonjo to department mochung' ne ndiko ji ema nong'iso jok matiye ni adhiure yweyo matin mondo watimang'o wanona ne kaka nyochu ndiko ji ma nyochu ndika chiengi. So aparo ni gima iwinjo EACC nowacho no en gima ber. Kata kidwa timo gik moko kaluwore gi manifesto mari to timgi kaluwore gi chik mondo kik buche miyalo mitere pesa michule jok manoketh ratiro margi bed mang'eny maloyo pesa mitiyogo e dongruok jopiny. Higa mar 2017 Public Service Commission gi ministry no gi Council of Governors nochako chenro miluongo ni CABS ma Anne Waiguru then kanen minister no oversee audit manitable county begini beno nyago le madier. Kapa ni no nyago le mon kech kata ndalogo ng'ama ne Anne Waiguru ne tiyogo ndalogo ne nodege. Kodege ema nochung' ne wakas to kanyo nowuok kane wacho ni ne ntiere bloated workforce. Mane ntiere jok manowuok e defunct local authorities council local authorities ka manodonje county. Ne nitiere jok mane county owuon ondiko. To ne nitiere jok manobedo devolved nkech functions no dhi e county. Koro ne wan gi layers adi ne wan gi layers adek. Koro bura mane ntiere ni to ne gi synchronize nade jogi. To ndaloko be nowachi ni ne ntiere ji mang'eny mane ntiere duplication of roles mane gidwa ni mondo sirikal oket tenge pesa moro mondo ochul jok moko ntiere nkech koro ne ntiere jok manok ti ma time gi noseromo to ntiere payroll. To kaka ne Council of Governors yuare gi sirikal maduong' pesa no kowuok. Koro yudo ka jogi be nitiere kae to county government mana kaka governor be no campaign gi joge. Embe kodonjo to neno ni joga gi be nyaka timang'owa nyaka yud tich ka. Ema kaka ni winjo gi Charles wacho ni gima notimre Kisino onyalo chungo mtoknigo mochung drepe mantiere go to wacho ni mtoka ka mtoko bed gi driver ne mok ne gi driver ne okti ting'eni sirikal mtoka achiel nyalo bedo kata gi driver adek kata 4. Koro ibro yudo ka jogi bro we tich to kara gin joma tiyo moko be nitiere ma in kaka na biro kaka an CC kata chief officer ta wacho ni ng'ane madwani mondo riemba kora biro gi driver moro nitiere in mano gimonego beni gi penjo kaka jo HR go ni to ere kaka no ndiko ng'ane to ne ntie driver machielo driver mane ntiere no ne gutere department midwaro monde ka ng'at ni odonji gi ng'ate nikech kundiko ng'ama chielo to driver ni be ntiere to otimo John Riaga kapok John wuoyo Victor ng'eni magi te dok mana e ting' achiel ne jok motelo ne counties kagi keto lwasi machuogo thuolo mag yuto creating opportunities to ji ok be ringo dhi manyo tich e county ji ringo dhi manyo tich e county ji oyie kata gola soya ji oyie kata uso lopegi ni mondo giyud yor yuto so katend counties nyalo chuogo lwasi makare ne loso thuolo mag tije giketo lwasi chike assembly loso chike makare malombo joket mwandu assembly county government be keto lwasi makare chike mamiyo malombo joket mwandu to thuolo mag tije yudore to ji ok be ringo dhi manyo tich e county makoro ng'ato uso nyakalu gimomiyo mano timore en nikech dwaro ok en hero margi koro en bo neno ni kagol asoya mabro miya yud barup tich wagol mondo kik kech nega erokamano John Riaga jomoko wacho ni ywech manyien ok ong'e konde mag ot machon cha mong'e kama yugi nitiere ot an Victor ana yie gi gima Simba Arati Wanga gine timo
mak mana ni nyaka time kalure kod chik kaka Roslyn gi Charles wacho mondo kiny kik jomoko dhi e doho mondo chulgi pesa mathoth madino konyo nikech ogolgi e yo ma ok nikare. Ting'eyo mar ariyo en ni ng'eny governors magwa gin josiasa kanye ma gichake tich gin josiasa omiyo populism miwinji wachono ochakore e siasa nikech king'iyo kata siasa mar Simba Arati e gwenge ma Nairobi ma Dagoretti nitie kaka ogogo siasa gem. King'iyo kata Gladys Wanga nitie kaka en ja siasa. Koro ing'eni bedo matek mondo mi owuogi from a politician to a manager makoro dwa bedo in charge of county mangima. Aparo ni gigi gitime sani magichake mondo giket paro moro ewi oganda ni there's a new sheriff in town. Sani koro gik moko watimo mopogore mondo jok moko nyalo buok mondo wuog kendgi oring kendgi mondo wach ni idhi joka kato jomodong to gimanyo kaka gidwa deal godo mondo gidhi mbele. En adieri ni nitiere ji mang'eny e counties wa ok kaluo ka kende Kenya duto magin e county kanyo giwuotho wuothe corridors kanyo to giko dwe tichulo gi msara to gima gitimo malong'o onge. Koro wach maduong' ana support mondo governors otim gik ma ginyalo timo mondo workforce kata payroll mondo odwoki mondo jogo matiyo kende kata ka gin drivers adek e mtoka achiel to ng'ere ni mtokani to drivers ge gin ji adek. Ng'ane tiyo sani nyaka sama kama mar ariyo donjo sama kama nyaka sama kama sama ng'ato nie rusa to ng'ane matiyo mondo bed moriere to mae sama ginyalo time nikech ka gidhi ma gidonjo to jogegi bende magibiro godo bende dwaro tije e county kanyo gi risk gin gi okang' marach teni ginyalo medo workforce mang'eny e wi mantie matimo nono omiyo gitimo gik ma ginyalo timo to giluw chik. Erokamano. John Riego, wach mari mogik kaneno ka sa mayo wang'wa ka mondo wane kaka nyalo ringo gi weche moko ma ka kod kacha. Erokamano Victor, wach mara mogik en ni kanodwokwa yiero mokalo 2017 to migosi Raila Odinga nowacho ni en ok odhi e yiero. Chieng' mane timo yiero no ne nitie tension e gwengewa makaluo ka nawuok Kisumu mana dhi e bura moro to kaduogo to kachopo Kondele nomonja momaya chakre 2017 an pok abedo gi wallet nyaka ne maya pok anyiewo wallet. Roslyn ema wuotho oko onyalo para gimoro next time kodhi but ageno ni erokamano en geno na kendo en kwayo na ni odiochieng' ma kawuono lendo mora motim wabed jogo man gi kwe. Ng'ano ma wang'iyo Raila Odinga ma 1997 manochung' NDP kod Raila Odinga ma kawuono opogore Victor. Erokamano ya John Riego kani Kisumu ibro medo nyisowa ni to Kisumu chalo nade kachiel kod jofwambo kewa mekwa mantiere kaunti manwa Kisumu Alan Obiero kanyakla kod Millicent. Asante sana, erokamano ahinya kuom wach ma kamano. Osiepna moro to ne nyocha wacho ni en gima omone nyiewo wallet gima kete onge Kararia gato nitie gi gima do keto. Charles, wach mari mogik. Victor, Waswahili kisomo bugegi mathoth giwacho ga ni kuzaliwa ni bahati, kukufa ni lazima. Piny kae nitiere giko mar gimoro ka gimoro. Mak mana ni jorieko bende wacho ni hawi biro korwakore molil kendo makoch. In iwuone ma nyaka ikawe miluoke mirwake maber korki biro neno ber mar hawino. Gik moko nyalo timore e ngimani mineno ka richo mojogi to samoro mane mayawo ni yo. Roslyn dinoko mondo kodhi e skul koketho nindo ne dikoro ken kama entie. Nyasaye mondo ritu. Gima duong' moloyo en ni waher pinywa mar Kenya. Roslyn? Amba kao mane do Charles kanyo ero ni kawuono en chieng' maduong' kabisa e pinywa ka. Doho dhi nyimiyo wadwoko mar kes mane entie. Akwayo gandawa ni obed duoko mane, obed duoko mwahero, mwail, mae mane wadwaro kik washerekea mokadh kako nego bedi.
ka en duoko mok wadwar be mano wacho ni en duoko mar Nyasaye. Wang'i mana ni to mbele wanyalo timang'o mondo waber pinywa. Ki koro wawache ni koro wadwa monjo jowetewa nikech duoko no ok en duoko mwadwaro. Piny nyaka dhi mbele. Nyaka wan nikech piny ni te en marwa. Ok wanya dhi machielo kwa ketho maonge moro mibro miwa mopogre gi mae pinywa. Koro an akwayo mana kwe ka wono duoko no nitiere. Nyasaye oritwa. E wach Nyasaye no nyakwar Mugajwang' nitie ng'ato nojiwa kod ndiko moro kara. Par mar chik 25 mar achiel nyaka 2 wacho kama ni ka ji ariyo larore e wach moro mi gibiro mondo yalgi to nyaka jong'ad bura ng'adnegi bura kare ka giweyo ng'at ma onge gi ketho to gikumo jaketho. Nicho wache nyathi Solomon. Wach nyathi Solomon ng'eni ne tek. Nyathi Solomon. Nyathi Solomon. Niso ni akae onge nyathi ng'ato, ke nyathi Raelo, ke nyathi Ruth, en nyathi Jo-Kenya. Koro kidwa tiyo gi Solomonic wisdom, tidwok nyathi ne Jo-Kenya. Erokamano. Loch duoko mar ng'eto makauno saa 6 ni dhi bedo loch ne Jo-Kenya biro tego demokrasia marwa nikech kata mana yiero mabiro fuok manitiere weche gi duto biro geng'o. Ka kamano oganda Jo-Kristo, oganda Jo-Nyasaye, joma nigi yie, joma onge kod yie, maduong' moloyo en kiny kata bang' ng'eto ni nyaka imany gima nyalo konyi gi jogi, nyaka ite nyithindo sikul. Kenya biro dong to waduto biro dong kwe kende. Adori nyalo kumwacho ni kwe ber budho. Oriti makawuono kete manda Ramogi TV kod Ramogi Radio. Asante sana, ngoma sana ba Naivasha. Unajua vile umetambaa kila mahali, umepepea kila mahali, hapo is talking about. Unajua hivyo? Najua hivyo. So nani alikuja na hiyo idea ya kushoot hiyo video? Ni wewe ama ni Tula? Ni Tula. Tukashoot akatuma. Kidogo akanipigia simu. Kitu imeenda bwana. Napenda kwenda swimming pool. Lakini si swimming pool ile ya blue ile blue. Ile bana na ya karai. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SAM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Sasa nita video call. Mkono paka network. Huko. Airtel 4G my friend. Ni kama oxygen. Iko kila mahali. Hata simu. Nataka kula stream again. Experience our expanded 4G network. It's better, faster everywhere. Get an Airtel line today. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Enyewe jana tupenda sana mzingi. Imagine kupeana mnia jusu wako mjamo, ateswe na anyurie juu ya mbogi. Man, ka hiyo si love ni nini?
Unajua ile siaka mimi naweza toka mtu akinishoni dedi juu ya watu. Jaribu kunishow hivyo uone. Ni viding to brejin. Enyewe ja, wewe ni mso. Unatupenda like nobody's business. Shikilia uzito. Dial *811 340 to get Lavia Jar. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Mondo mi iber kod pien del maber, kaw okang' mar koso bedo kod paro madang'ni kata stress. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum, to ok thum athuma, thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma ukwayo. En rege owake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien gi thumbe machon muero. Wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic, mana e ngoma wake. Pile pile, kik bai kata matin. Wawacho ni chako chon nolodhi ajuoga. Ndalo machon kane onge siasa moko maricho. Katelo mamalo cha okwedo kuo. Iti biro kwelo sadi. Orumi na minga. Piny pile rugi mage, kata kamano, kata pogore manade, to sembe ipimo mana gi nyamin. So telo machakore gi e ot, ema nyalo tieko chandruok mar nyiego. Tich ariyo juma ka juma, e chenro mar duol, sa achiel otieno, Charles Odhiambo gwelo wuod oganda, kata nyar oganda, mondo gichwal osiki, gidhing' iro e duol, gi mbaka makelo ng'eyo. Kinde ka kinde wan gi thuolo mar chako manyien. Kiseng'eyo, tibedo gi lokruok makelo konyruok e yor dongruok. Mane Ramogi TV. Wuond kod andhoga timore pile ka pile, to joma onge ketho ema hinyore ahinya. Apo mi yuag malidi. Kata kamano, hera pod riore kendo medo lo. Aheri ahinya Fabi. Ka joma moko geng'o joma giero kuom yudo rem. Hera mar anyuola medo mana loyo. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mar otieno, mane Ramogi TV. Be in kod penjo mora mora? Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth, wakeloni puonj maliw moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni owacho ni tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore mabiro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno, saa 12 e penj laktar, mana e Ramogi TV. Nyakoro mga juang wang ni poko
mopogore obiro e gwenge mag Nyanza. Wabiro bedo kwa limo counties makaluo korimo Migori, Homa Bay, Kisumu, kachio kod Siaya. Mana kaka ing'eyo pile pok gunde ng'eny. Magi duto te inyalo yudo e TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2 mar okinyi nyaka saa 3 mar okinyi. Kita kod Anna Sharon Ong'ao. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. Nyokora moge juango ya kendo machiegni kae wasiwinjo kaka wanene ji osenene mathoth kendo koro nyaka sani wantiere kae marango ni nyaka sani duoko kata ng'eto midhi chiw kod ono maduong' mogik pacho ka madhi timre saa 6 mar odiochieng' kaono dhi chalo yo machalo. Motelne mano we wawinje kaka weche chale kaunti ma Nakuru ka jodolo medo lando injili no mar kwe sani ka giwuoyo kachiel kachiel kapok gitieko winyane kaka giloso. Kama wengine wakawa viwete, tusirudie jambo hilo tena katika jina la Yesu. Tafadhalini tutulie na Mungu atatuokoa. Mimi ni Bishop Dr. Kamure wa Moya na ni presiding bishop wa makanisa ya Talents Revival Churches International. Mungu awabariki sana. Asante sana, tusikie Bishop Geto Abraham. Thank you. Thank you. Asante kwa hii nafasi nimepata kuogeleshea Wakenya kokote kona zote. Mkiwa mnatuangalia tukiwa hapa Nakuru, ukiwa ni youth, msichana, kijana, mzee, mumama, tunawaomba kama wachungaji. Saa 6 tutatangaziwa na Supreme Court kulingana na judgment zao. Na waomba tusiwe kama vile tumekuwa hapo awali mateka ya politician yoyote. Sisi hatuwezi kukua mateka ya mtu fulani. Sisi zote ni wa Mungu, hao politician ni wa Mungu, majaji ni wa Mungu, na tumeamini jaji already hao majaji 7 wanatumiwa na Mungu na jukumika. Kwa hivyo tunawaomba, hii ni nafasi yenyu kuexercise amani na kwa kila mtu, lakini sisi hatuwezi kuwauliza ati tuunge fulani mkono. Sisi tunaunga yule Mungu ataamua. Kwa hivyo nataka kuwauliza, tukitangaziwa tusibadilike, na ndio economic yetu iwe sawa sawa, na Mungu awabariki kokote mko. Amen. Thank you. Asante sana. Basi tunapoenda kumalizia mazungumzo yetu ya kuzungumzia nchi ya Kenya, ningependa kuuliza ya kwamba baada ya matangazo ya mahakama kuu, kuna upande moja watasherehekea, watafurahia kwa sababu uamuzi umeenda vile walivyokuwa wanataka, na upande mwingine pengine watakuwa wakiona huzuni kidogo kwa sababu haikutendeka vile ambavyo walitarajia. Wito wetu kama maaskofu na viongozi wa makanisa ni kwamba tunaposherehekea au kutofurahia, tukumbuke sisi wote ni wa Kenya. Wale mnasherehekea, msherehekee with moderation, mkiwa na kiasi, mkijua ya kwamba jambo hilo unafurahia, mwingine hajalifurahia. Na kwa sababu sisi wote ni wa Kenya, Kenya ni kwetu sote, hakuna mtu anahama, ni vyema tulindane na tujue ya kwamba mambo haya ya siasa ni ya muda. Baada ya hayo kuisha, tutaendelea kuishi maisha yetu ya kawaida, kama ni umaskini, kama ni utajiri, kama ni waliosoma ama wenye mamlaka, tutaendelea vile ambavyo tumekuwa tukiendelea.
lakini tulindane. Jambo la muhimu sana ni kwamba tusipigane, tusiuane, tusinyang'anyane mali, tusifukuzane na kuchukiana, bali sote tukubali kwamba wale wanafurahia wakati wale wengine wanaona haikuenda vile ambavyo ilistahili. Lakini tusifanye maandamano barabarani, tusichome matairi barabara na nyumba na kuharibu biashara. Tafadhali tunawaomba na kuwaita, tafadhali wa Kenya, tunawasihi kama viongozi wa kanisa, mweke wengine. Bishop Abongo. Okay, tutaimba wimbo ambao inasema Kenya kipenzi chetu, hatuta iacha milele daima. Okay? Kenya kipenzi